kik bai. Ramogi ine wangsa kawuono tarik 31 mar abiriyo higa mar 2023 giko dwe mar abiriyo. Duto kuom duto en gone Jehova Nyasaye erokamano kuom miyowa ngima kendo kungwa nyaka tinende. Warwakni machiegni chieng' wuok tich ma kawuono e chenro mari mihero mar kaka wanene. Mae chenro kende e piny luo mangima gi Kenya mangima ma bende miyo japiny thuolo mar ng'eyo weche ma mulo ngimane ka thothne wabedo kod yawuot luo gi nyaluo ma bende konyo fuono mokumo weche madimore kendo mulo gima oganda jo Kanyanam. Machiegni kamoro moro ma entie chenro ni endi biro ni achiel kachiel kokalo kuom Ramogi TV kod Ramogi FM. Kawuono ni Ramogi Jwang weche thoth ka mokwongo en goni erokamano in mikawo thuolo mari makende mar bedo but nyakalondo mari kata mana tipo mari mar winjwa okinyi ma kawuono. Waikoni mathoth kendo wantie kod geno ni kawuono nitie manyien mibiro kwanyo manyalo konyi ngimani mar ng'eyo gik moko mopogore. Kaka pile Ramogi chenro ni itai kod an Victor Otieno Makajuma. Yie mondo akaw thuolo mar rwako wuod mwalimu Senior J Bonyo ma bende pod amedo timone mos makende kuom wito mare dala mar Mufron Samba. J Bonyo oyawore kendo machiegni. Erokamano VOJ kendo erokamano kuom mos mathoth mimedo miyo gika joka jaduong' na were miguda. Akoro chenro pod dhi mbele. Kamano. Erokamano. VOJ an gi mos mau. Nyicha bayo gwenge mopogore e juma mokalo to airport ma Kisumu nitiere magawa moro. To magawa no nitiere jaduong' moro matiyo kanyo. Nyinge ma wiyo wilgo to nokona na kelnu mos kabisa. Erokamano. Nokoni en ageno ni wuon hotel ok winje sani. Ni en noyiero ni chienge mar yweyo en wuok tich. Nikech kaka wanene. Ni en nokoni nikech kaka wanene ni chenro mamit ne kendo ber ne mokale piny Kenya ka. Koro noloso gi wuon tich. Moyiene ni en wuok tich. Uyweyo. Igonye. En thuolo. Koro beta mos. To winjowa nyaka ang'nu atieki. Erokamano. Wagone erokamano kona mosu kabisa koni into seganeni Fred gi Roslyn emokoni bende wang'ni oidhe ndege mondo negi kagilor Kisumu. Kanya jara okadhi mosu wuodge magonya titie tiende kanyo no. Bas kanya mana yude. Erokamano. Kendo nyacha ka wuothe gwenge ma Homa Bay. Jo Homa Bay mang'eny manaradogo bendo kona kelnu mos. Giwacho ni wakonyo oganda. Koni wamed puonjo oganda. Wayaw itgi kendo wamedo gi bedo gi ng'eyo matut. E gigo matimore e piny Kenya ta hinya matimore kaluo. Erokamano Fred. Erokamano ahinya Victor. Mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom miyowa odiochieng' majaber kendo kinyi majaber ma waduto wachiew Senior J in VOJ kachiel koda nyaminwa Roslyn. En awacho ga pile ni okeno automatic mondo mi wawere chieng' wuok tich. Kaito kendo wacho kwa bede chenro mar kaka wanene. Agone jowinjwa bende erokamano kamoro maro manitie kuom yudo thuolo mondo mi wariwre okinyi ma kawuono ka wang'iyo weche mantiere pacho ka ma chando jowa. Kaito wamedo mana gone jo kaocha Senior J mos makende nikech ing'eyo ni sama achiel kuom onwang'o chandruok machalo kamano tend gima mako waduto te. Seche go bende agone jogo ma samoro bende owito jowetegi kamoro amora ma gintie. Kaka pile ng'eyo ni gweng' chiwo gi weche mang'eny okinyi ma kama. Nitie jogo ma chiwo gi mor, nitie jogo ma samoro chiwo ka nitie ute mag thieth, jogo ma bendo chiwo ka jowito johera magi wagone gi mos kendo walamo ni Nyasaye biro miyo gi hocho makende seche ma kama. Erokamano. Yie mondo akaw thuolo mar rwako Roslyn oyawore. Oyawore nya VOJ to nya J to gi Fred. Nyara mirwako muna rateng' te kawuono. Governor maonge portfolio. Nyara mirwako rateng'. Yeno pokane ni agilaw marateng' kama. Weche beyo.
Ingeni nyocha walemo kawagone wayuago jowa manyicho wawito e demonstration. Koro podo makowa. Koro wantiere kanye ma wantiere. Erokamano. Erokamano ahinya. Ami thuolo mar moso nyikwara Mogajwang' mokwongo. Te wachna maber gi marach ni. Amoso nyikwara Ramogi ni Nyasaye ero ritowa kendo wan e wik machielo ma watwak. Kendo kwa kawe for granted ni pile gimondo gokinyi kendo gibet kodwa e twak kendo giwinjo kaka wapuonjore. To magi te wagone mana Nyasaye erokamano. Kech kata jok mochiew mawinjo wago kadine bed ni ok en lwet Nyasaye tiyudo maka gin e osiptal. To machielo tadwani mondo an be aor mosna ne familia mar Vicky Victoria. Ingeni mano no wasomo go. Mano sio jaklasa. Mos makende ni wachung kodu sama tek kamae. Seche kamae miyudo osiepe ni chung kodi. Koro gikaw mos makende. Mane berna gi mane rachna anaparo ni mane ntiere mana marach mang'eny. Cheneno wik mano kadho cha. Kaka jowanyo inyre Kisumu kuchocho kendo Siaya kucho. Migori gene makata sani kidhi hospital iyudo ka pod ji nitiere hospital manchotero hospital kendo nawinjo ka Mheshimiwa Millie Odhiambo wacho kaka nche gidhi e mochari magineno nyithino yawere mancho wito ngimagi okapani mane kaka katiba wa nong'iyo ni ka ji dwaro keto wechegi to ni kata giwito ngimagi. Mano mora na aneno nyocha kiwacho ni kijana manogo bunde 9 ne koro wuok e hospital. Kora paro ni an kana aneno mano to waduoko ne mana Nyasaye erokamano. Kech ka nyathino ncho dhi e hospital gi jowere wetene manche ne hospital to ok en gima ber ka waneno gik matimre kamano. Erokamano. Jay Bonyo tin midwa tumo wiye matin. Vio Jay anto juma mokalo apani mana manyoro. Puonj ma obado kinyalo ketie pichano. Ineno picha mwaneno kan. En picha mar Jalango MP Malang'ata to gi Raila Amolo Odinga ma en jakom party leader mar ODM. Tingeni picha ni kanya nene gimomiyo adwanu wakete oyudo ka nitiere group moro ma WhatsApp manye wantie. Manya ng'ato nyomoke lweny gi kit siasa ma Jalango goyo. Mo wacho kaka Jalango ng'amarach, Jalango konego yene ulo sekta kumuganda nitie. To kapok otieko seche 2 to picha ni owuok ka Jalango obet gi Raila Amolo Odinga. Oken kata Photoshop. En gima nyotimore nyoro e od mujumbe masaboti Kaleba Misi. Ma enyiso jothurwa. Kenda lwana jothurwa nge ni pogruok e paro mar siasa oken sigu. To bende kiki kao lwenj ja siasa ni dwa kete chunyi ni dwa goyo. Nikech ng'amanye wacho kaka Jalango ondhoga ganda, Jalango timo gik maricho, moko nego losne, koro sani owinjo nadi ka koro nyo neno pichani. Ka Raila manyo wacho ni Jalango chayo, obet gi Raila kendo gigo mbaka gi nyiero. Pogruok mar paro e yor siasa oken sigu. Nikech kata kanyi winjo ka Raila Amolo Odinga nyo wacho maber to William Ruto bendo confirm ni ne girado tich abich gotieno magigo mbaka Mombasa. Tingeni samoro jowa mako ga gini mateka ahinya. Gavana masani koro Senator Jackson Mandago ndalo moko noko nigi gi siasa gi kiki keti e chunyi ahinya. Nikech inyalo keto gi e chunyi ahinya to biro bagi mbele ka. Ka ng'ama ni mako godo sigucha ema koro idhi yudo ko bet kanye e bedroom kuma kodi konono nende ene makoro yawnu dho toko ni ino gweno nende ka in Vio Jay bedika Roslyn in bedika to ni mako kodi kuot mok idwa kata nene. So en puonj ne jothurwa. Siasa oken sigu. Pogruok mar paro e siasa oken sigu. Kiki ng'amak ne ng'ato tong ni kore dwa chuoego nikech gimo wacho okuberni, okumori, okolure gi kit siasa midwa goyo. Erokamano.
Erokamano Fred. Adumi dakika achiel kende. Victor, dakika achiel ni wapoge weche ariyo. Mokwongo en wach ma senior Jay osewacho to kadwa lose mang'eny. E chenro ni wawacho pile ni kik igo nduru matek ahinya liel mok nyiendi. Kik iyuag matek ahinya moloyo weg liel. Kik iyuag kamigogo. Koro kinde duto waneno to bende sefwenyo ni kidhi e liel Victor tibiro ka jok mago nduru matek mago ni matek ahinya. Samoro jogo ok yud ka gin weg dala maliel nitie. Wuon liel maliel omako maber kata mana thoche mogo nduru mateke ma samoro onge oyuak mirima dok mai eni make ma samoro yudo kaka to podho mana piny wewe gi kanyo wach maparo ni omora to ok omora omora konchiel to komachielo be ok omora en wach manyodo othicho godo oko chungu manyiso ne ochungo do implementation mar finance bill bedo ni do ne othiche oko kata ochungo kuma nyocha ne ochunge godo aparo ni omora gi koma chielo mondo mikora wayo dhi jogore gi lak mondo mikoro kaka nwa wacho ni ionde malach koro biyo gi kama ng'at ka ng'ato koro ji dhi chope ng'o e tielo dawane luongo ni tielo ji dhi chope kona ji te mano kuom koma chielo mondo ng'at mowinjo ka gino pekne embo chaka wuotho dhi e ndara kende wuon mok no rito jo moko dhi ne ndara mana dwawe gi kanyo wach ma koro ne okomora en wach ma tenore gi bunge ma koro sani iketho ma en wach ma waselose kae kane ng'iyo ute mag fwambo report manye wuok nyoro Citizen TV to kata mana Nation TV kocha ni neno ka report mane wuok kaka banka nyocha ne Mauritania mane oketi ncha ne ogol kumara tongo yene bunge dhano koro wuok kendo dhano beta yiende bunge gi wang' matek kigo gi makagi gik mitimo gi to gini ne wachiwo siem ne ka ni jatend piny ne ok onego kier dhoge magi manu walose malach ka kaka wanene ka nikech no chunowa to koro aparo ni jopiny neno ka gima ne wawacho ka effect mar kum mane jatend piny ogolo weche makoro waneno kaka bunge iketho kendo dhano tonga yien gi wang' matek tonga yien aoyaye kaka gidwaro giwegi okang'eyo ni piny Kenya biro chomo kanye nikech wago kang' 10 mbele to wachako wago kang' 30 kwa dugo chien wach malich ndi nyako Ramogi jwang ni viyo je ng'ato nyalo penjo ni ani to lwasi mosebet kwa wacho mar climate change ni en lip service koso adieri wantiere iye nikech ka wawacho ni wadwa konyo environmental cover marwa yiende mondo wapidhi to sani to kendo jok mang'ado yien go kata gina in gi an gin jok madongo kurido gi penjiri ni ka koro joge nyalo ng'ado yien to kara Kenya wachimo kan jok matindo to giketo no pidh yien to jok madongo ketho bunge anase kono ni kat no kono ani mo makobet pej ni to bech mogo lwar mogo pesa di koro mi wacho gi kira gina wacho mane mano nyisi ni no wacho ni dok piny lakini no mi ni dhi malo mago lip service erokamano mane bottom up goso mane koro idho malo mane bottom up wa okay nyako Ramogi jwang ma en mana chakruok mare an bende lo tim kaka wanene en mana goniero kamano kanyakla kod jo Mwangaza SD Church kuom launch mar DVD margi nyogi wacho ni kachopo ka gelo gweth mogundho ne jotim kaka wanene kendo gimor mokalo kod chenro mano wuok ti juma ka juma ne Pastor Ruben Ongaki kanyakla kod jatend kwaya director mar kwaya gi jo kwaya duto te Nyasaye med rito kendo med bedo kod tim kaka wanene ote ochopo eyo makare ote no keona mana nongisa mana ne amiu mana gweth kende mar Jehova Nyasaye amba winjo ka je bonyo wacho ni ntie ng'amocha no aidh ndege koni pokone ni ga airport kendo pokone kara paro ni ng'amone ne TV gi ng'amone no in real life pogore lakini oriti juma ne pokone na Kisumu mano koro sechi erokamano nyako Ramogi jwang juma nyorumo kod lit gi rumbi manyokwako anyeto rumbi malit manyokwako Kenya mangima malro koda nyasi manyocho bagi kod telo mar Azimio la Umoja e tung piny Kenya mangima mar kuyo karatimo rapar ne ji mane onege kod obila e kinde mag ng'anyo nyasi ma bende ne yore kod jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta jatend Azimio kanyakla kod konde mopogore kod jo Kenya mopogore kamutingo bende jotend gi nyako Ramogi jwang
Roslyn ne chako boko wach ni kit nanga mirwako kawuono en ranyisi mar dhi nyime kod kuyo gi teko mathoth mane obila notiyogo mar nego jo Kenya. Gima lit ahinya pok awinjo ka jatend piny gi jo sirikal otimo mos ne jo Kenya mano otho. Ing'eni biyo je kanye midogi penjri nikech chik owacho maber ni sami kawo muma miting'o muma rito jo piny. Ing'eni isomo iwacho ni oath of office ikawo ariyo. Achiel en rito ngima gi mwandu mar jo piny. Ing'eni pinje molony kata ng'at achiel kotho en crisis. To Kenya kae to wakwano mana namba. Wakwano mana ni ji adi manotho to ji dhi mana mbele. Kiseneno statements ma sirikal osegolo. Achiel nyocha ogol gi wuodwa PS Raymond Omolo. To ne wabuok kabisa. Kane wang'iyo statement no to wacho ni polis otho, station 100 gadi mowang', mtokni manokethore, property, to ok nwaneno kamoro amora ma sirikal ne wacho ni kata jo Kenya be otimo ang'owa owito ngimagi. Ni neno mbele kanyo koboke moko nitie kata One Nation ne wacho ni polisi obila ne wacho no nyisgi gi jotendgi ni kuonde ma ji otho kik gi document. Manyiso ni kik gichiw signal mar wacho ni kae ng'ato nothoe. Kanyo chapok ng'anyo mogik ni no bet. Kani neno organizations mag human right, IMLU, Amnesty International ne giwacho mabe ni dwe mar 3 nyaka sani joma nosewito ngimagi ne kadho ji 30. Amnesty nowacho kamano, IMLU nowacho ni gin ji 36. One Nation kane wadhi mwaka omawacho ni koro wawuo gi jowetewa manitiere regions mondo mi wane list mar joma nyocha ohinyore. Joma nohinyore gi joma notho gin ji 160. Koro king'iyo mano tipenjri ni genocide mar Rwanda nochako mana gi ji 80 kanotho. Wan sani wawuoyo ji mohinyore 160 koriwre gi joma notho. To sirikal to pod wacho mana kaka jo obila ncho tiyo tich maber. Gin gipuoyo polis. Gipuoyo polis. Mane bed ni kadine gin jo maber to dine giwacho ni obila no tiyo tich maber, lakini kama ne koro ngima olaleni be nyaka koro wang'iye ni to ngima ni no olale lwet obila koso ni gin jo manjore koso ang'o manotimore. To koro wacho na dieri kae sirikal wacho adier nikech ngima ng'ata en ngima. Kendo nyocha obo kabisa ka nchi nene bunge kane ji wuoni neno ka majority leader ma National Assembly kar mondo no kwede kata gima notimre no penjo ni to jo Azimio dwaro lita di mar remo mar jomatho kata dend ji adi mondo gikwan. Ing'eni kosechopo kama ma en leader mar Kenya to wuoyo kamano wachopo kanya. Nikech adieri onge ng'ama nyiso nikech kadine bed ni sirikal en ng'ama bedo wacho ni polis manothoni ne wuok e station makama, namba ne en makama, noinye kama. Stations mag obila gite gin gazetted. Kane Raymond wacho ni kuonde mowang' gin mokadho 100. To bro nyiso wani stations manowang' gin 1, 2, 3. Koro ing'eni kikwedo tikwedo kamora mora. Sani koro wan gi jo opposition kawacho ni ji notho, sirikal wacho nang'owa onge ng'amotho. Adieri kanyo be waluoro ngima manitiere adieri koso wan to koro wakete kaka siasa. JB. Avio jay, ing'eni sirikal ma otelne gi William Samoei Arap Ruto bende mako dhok. Nikech kiwinjo ka giloso gipuoyo obila kuom tiyo tich maber. To sirikal owuon bende wacho ni jogo manonegi e ng'anyo mogo risasi ni gin jogo manogo gi bunde mowuok kuom bunde mag ji giwegi. Kiseng'eyo ni bundegi gin mag ji giwegi to kidhi makie jok mane weg bundegi otiyogi to ka in sirikal in gi intelligence iwinjo maling'ling ting'e no Fredo Gweno ka kata na Roslyn Obalani ema nokawo bundene to miyo Jay Bonyo to miyo Jay Bonyo dhi godo ni in sama ji ng'anyo ma gin jogorodo cha in dhi bed jogoro. Kiseng'e mano to kidhi makie Jay Bonyo manomi bundene nikech onge ng'ama sirikal
kata migao mar bado bilose mako nyaka sani ni nogo ng'ato risasi ka ji ng'anyo. To giwacho maber ni onge obila manogo ng'ato risasi ni mago ji mane jo Azimio keto mane tiyo gi bunde mag ji giwegi. To nyaka sani onge kata ng'ata achiel mose maki mokonwa ni ma Victor Tieno Jumane no mi bunde gi je ibonyo modhi gudo mulolongo monego ji. Ni je ibonyo ni no mi bunde gi Roslyn Obala modhi gudo Kisumu mogo nyathi manogo risasi ochiko. En nyaka karango ma sirikal dwago wiwa dasta gi weche ma miriambo. Adira makende VOJ en ni jogo manogo risasi eng'ani nogo gi polis. Nikech kiloso gi jok matayo tije Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital to gibro koni kit risasi mage yudo. Tingeni risasi kiyudo VOJ tidhi timo ne nonoro tibro ng'e nyaka bunde mowuoke. Ang'o momono sirikal mondo wacho ni kochopo sani wasechoko risasi kata ka gin 30 to risasi gi wachonwa ni giwuok e bunde machalo kama. Mane adiera madwa yudi kuom sirikal ni wabende watimo nonrowa to gin gitimo ang'owa en badhok gi kwero ji to gi yanyo ji. Gipuoyo polis ok bi konyo nikech gima gitimo gimedo sigu mar oganda gi polis. To polise gi bin mana ji giwuok e udi gin chuo ji gin mond ji gin nyithi ji. To ka kori in sirikal mone girit ngima dhano to bila bende mi lwasi maber mar tiyo imedo nyayo sigu. Ang'o mabro timore gi ng'ato manyawadgi nyonegi to dak gi obila achiel kamoro achiel? Sigu mane mabro betie kind ng'ano gi jogo? Emomiyo en gima rach sirikal pile pile iwacho ni inie ng'ama duong'. Inie ng'ama duong'. Kineno ka jogi go siasa wek go siasa gol adiera mondo kata kaponi iwacho ni bunde gi nowuok kuom jodito mag Azimio to kona ni bunde makama mano nego ji makama en mar jatelo makama. To wek wacho ni jo Azimio to kimiwa ni en ng'Azimio kanyo. To gine mag gin gi teko mar neko gin gi teko kendo tero ng'ate kot. Osuru mwachulo miyo gi teko no mondo giketie pesa e timo nonro, mondo giketie pesa e choko maling'. So gin gik ma ginyalo timo. So giwe donjo ni gin bende koro gidwa go siasa gi ngima mag nyithi ji mosewito ngima gi. Erokamano. Fred. Victor, wach mar nek mar obila mar dhano ni en gima ler kendo neno mana kalak mbeche. Mbeche kineno tino kalake ong'irore ni oko. Okinyal umo makata mbeche tem no ka opien doge mondo godo lake to pien doge okinyal chopo malo kucho nikech Nyasaye no chwe lake no kotarore ni oko kamano. Koro miyo oko deo gimobila gi gima sirikal mar Kenya Kwanza wacho adieri mantiere no obila no onego jogi. Ka obila ok onego gi to obila nyaka wach ni ng'at mane monego gi. Ere kaka ng'at achiel inyalo go risasi 9 kata dine bid mana no wuok oko no ng'anyo no otimo gigo te. Magi gin gik maparo ni cha wuoye juma mokalo. To Victor, ka piny wacho ni jo Azimio nyocha ne ni risasi manonego jogi no wuok kuom johera mag Azimio. Tipenjori ni to jogi ka nyocha ne gin gi risasi to bila nego gi kako bila nchago ji nyalenda cha. Ang'o ma nyocho mondo jogi tiyo gi risasi ni mondo gigo godo bila? Ang'oma ne ingeni Victor ntie gimomiyo you the school okwa ming jo Kenya ok ominga hii. President Matthew Sane osebedo ka wacho ni Kenyans ni we have no shortage of fools in Kenya. Iparo ni ya we koro wapedi kata mana jo piny mabe winjowa. Kiparo ni ka jang'anyo nyalo bedo gi bunde jo mang'anyo gi. Tiparo ni dang okaw mana gini ogogo do jang'anyo wadgi to bila magogi gi tie gas to do moko goyo gi gino. Otamudho gi riek wacho. Penjo mar ariyo. Kiwacho ni obila nyocha ne onegi gi jopiny. To wapenjo ni to sirikal bende otimane requimas mar obila mano onegi ka.
Kinde duto higa ka higa sirikal bedo ga gira paro maro jok ma osetiyo obila discipline forces monegi in the line of duties. Wangi ane ka sirikal oluongo jonyuol gi family gi relatives mag jok manyocha ne jong'anyo onego mondo luongi kata mana Holy Family Basilica kacha kata kama sirikal ohero mondo koro kaw sanduge gi ka pedh kama eni ma obila achiel ariyo adek ne gi tho ma kuma kama ma mwingi ma arachuonyo ma kuma kama mondo ne gi ane. Aparo ni mae ok kaka itayo piny. To Victor, adwa wacho wach moro ka ma wabiro paro bang' higa 4 koa sani. Bang' higa 4 kwa dhi yiero ma 2027. Gima sirikal Kenya Kwanza timo sani ni. Gima dhi timore 2027. Wabiro paro odiochieng' ma kawuono ni. 2027 mae ponono ombulu odhi orochore. To kaki neno ne gitime ni ma en rehearsals mar gima biro timore 2027. Kaeto blame game biro bedo kone gi kone ji wacho ni wadhi ICC tino ka jok mo onego joge makwongo ndiko barua kuchocho ICC. Aparo ni gimomiyo wan kae en ni bang' tulo mano muoch pacho kae bang' 2027 ma nyaka sani wasewacho ni onge ng'at mano kawo responsibility kata chiel king'iyo inspector manager tendo obila ndano commissioner of police Usenali gi jok mamoko mane iteno doe mong'eyo gi jok mane investigate gine mong'eyo capability margi onge kata mana ng'at achiel mantiere od ang'ech kata mane od jela kuom sani joma non ochielo ji onego joma andamano gi bende idhi neno ka gini uma koro bedo ni wangi culture mar impunity, culture mar wang teko, mar tok teko, ma ng'ato nyalo wuok to chielo ng'ata achiel gi magena gi risasi ochiko elo. To okalo go kamano emamiyo. To mogik Victor, ipenjori ni to ang'o manyocha nomiyo waneno geche maonge number plate. To moko nigi number plate mar Tanzania, moko nigi number plate mag pinje mopogore opogore. Ma jok moko ne lieko ni manchanwa monjo godo manchanwa ketho nying jo Sudan ema nomiyo koro gidonjo e mbuiwa. Iwinja. Koro ere gima nyocho obila dwa ni mondo time mudho. Magi gik ma gimora mora ma sirikal timo nyaka gibed accountable. Accountability en gima very important. Very important. Ere gima miyo ineno ka Subaru gi ne ng'eny to gionge registration, gionge number plate. Ang'o mani umo nikech mudho ema okonyo ndiek. Koro aparo ni gigi te kata ka ok oket gino pedh gi sani to gimora mora ni gi sani. Bang' na neno ko Uhuru bende nyocha ne ntiere e vigil makamachas. Mano kir machon. Bende ne nitie. Makmana ni embende bang' 2007 kane 2017 ko bila no timo gik machalo kamagi bang' yiero. Uhuru bende no wuok mopuoyo bila. Mowacho no bila no tiyo maber. Mano ko bila no nego ji bang' yiero ma 2017. Embende ogogogo kendo embe no wuok koro oywago jok mamoko. Koro no ka jogi chalre achala. Mano gima na temo ng'iyo kech wang'eyo kata mana cases mag baby pendo gini gi jok mamoko mang'eny mane okodo wach. Notimore sama ne Uhuru nie telo. Ka ne ntiere gima Matiang'i to ne ber. Sani koro ka William timo gigi to rach. Aparo ni karach ne atudo to bende nyaka bed mana marach ne gwen. But Fred ing'eni gima bone ging'eni ker machon no kanye neno kanyecho oyawo chunye mowuoyo gi jofwambo. To no wacho na chiel kuom gik mano omiyo gikethre gi jalupne makoro sani ker en mana wach mar obila no. Chieng' mano nego beni jakom iketo kaka people's president. To wacho ni no nyiso jalupne ni kanen loch to ne waseyudo. Okonego koro wachak watimo ang'owa wagore. To jalupne no nyise ni onge nyaka obila timo ang'owa titije. Kanye mowacho ni ne gipogore paro mane koro gichako yware. E wach mar ni kaka obila tiyo gi jopiny. Tan gima dwa wacho ni obila kama gintiere onego ng'e gimoro ni sirikand ni kano kawo loch. Gima achiel mane Ker William Ruto wacho nowacho ni odhi miyo IG independence, autonomy, financial manyiso ni gik gite gitimo kendgi mok ginyalo wacho ni ng'at machielo notimo ang'owa no nyisogi. Kanyo o appoint PS mane handle accounts mag police ni neno ka koto wacho ni mano unconstitutional manyiso ni pesa
odoga ngoa ka IG manyiso ni ka weche bro wuok ma investigation bro chakore to onge ng'ama bro wacho ni jatenda no nyisa na tim ang'owa na tim kama. Nyocha wawuoyo gi commissioner mewacho Hussein Ali. To Hussein Ali no nyiso wani gimineno chakore sani ni mae kaka na yudra Hague. Omiyo kata jok mineno timo gigi gitima gigi to ging'e ni sani ndalo machon cha mbui ne onge. Ne en evidence mani kelo to wacho ni naneno kotimre kama. Sani kidhie forum mar ICC gimora mora ma gindiko to jokenya ni kanyo to keto video to keto gimora mora. Sani ni neno ka United Nations Human Rights no se wacho ni kako bila tiyo rach. Koro Ali no wacho ni kama jowa nitiere sani rach moingo kama an nantiere mana wuoke Nyasaye no rita ma wuok. To okagomb bedo kama IG masani nitiere go bila manitiere. Nikech sani gik matimre okinyal tima ngoa, okinyal pando. Mara ariyo IPOA monego beni chung ne police ng'iyo gik ma police timo. Nyocha giwacho ni kata sani kama gintiere gikieno bilo tiyo gi bunde machal nade, ballistics gokmigi to chik wacho ni within 24 hours police ka police manodhi e tich onego beni kelo report kani tiyo gi bunde ni nyaki kel mondo ging'i ni to bunde ni kano ti kode ne en reasonable force koso unreasonable force manyiso ni nyalo justify bunde mani timo ngoa mani tiyogo. Koro sani manok timre gima timre ni ko bilo dhi mutiyo gi bunde neno to duogo to keto to kinyo kao machielo timo ngoa odhigo koweni ya ni evidence no timo ngoa orumo. Koro bila be kama gintiere inyalo we ni sani timo maber nikech nitiere ng'amo timo ngoa moumi. To ka weche bro lokore tibro ting'e kendi to kanyo ineno bura mano wuok man neno statement mane jo Azimio golo to Kenya Kwanza diro margi nitiere kamoro kanyo mane gidwa diyo jo Azimio giwacho ni joint commitment mar violence tineno ka jo Azimio to chikre wacho ni ng'ato ka ng'ato timo ngoa tim msalape. Aparo ni dakika chiel aparo ni piny owacho ni sirikand ni onago IPOA gigolo leke IPOA nekech sani Victor inyalo dhi e police station tineno ka obila otimo ne ng'ato gimoro marach to obila kone ne dhi ka IPOA kiero ineno gibawa ni kiero to dhi ka IPOA gimoro mora mo obila timo ineno ka jatendo obila kungo wacho iwinjo ka en wacho ne IPOA osechopo kuno nono. IPOA iwinjo ka gimoro mora mo obila osetimo giseringo ni waseoro rapid response team nono gino ne waneno sama ne obila ogo nyithind University ma Nairobi ka e yo mane ok owinjore around 2017 man waneno ko obila donjo kendo no ogo nyithind e yo mane ok nyaka sani IPOA pok ochiwo report mar je weche makamagi. Kora paro ni IPOA ochomo kuma odhi chalo NCIC osebedo guok maonge lake. Koro guok maonge lake kata kikalo e ranga dala no guok manyundulu buk manyuru ni ineno ka en okawiwe to so e boe kose ne ni rangaji koro kose kawiwe kama twinjo kogo mana ni gugu oneu ogo mana no neu to mondo mi olaw kwa jomona egi to bendo koro mai kama ipocho ero kawano sinia gima serikal ni kia eno ni kane gidonjo ma William Ruto noloso mager wi gigo mokalo chik mobila ne time serikand Uhuru Kenyatta. Ubila no bedo gi luoro kabisa. Kane gisebedo gi luoro to chir moro ne jo Kenya ne godo. Ni wang' ni wabro nene ubila maluwo chik. To gik mosetimore ahinya jumbe adek mosekalo. Bro duoko bila gi kuma ne gintie choncha. Makata kok en yor siasa to en yo mibro neno ka ji bro lal mang'eny nikech osepuogi ni gima gitimo no gitimo ang'o gima ber gibro dok kanyo wasewinjo ni container sani ni Nairobi area ka ema intie to sama container no nitie kanyo to gimoro amora matimre container no kata mna OCS okwachne nikech gen kweth mar obila mokonegi ni tiuru to gibro timo maricho mang'eny to kata mna ji serikand ni bro winjo lit no
gibro winjo lit. Wane kinde matek dwaro ing'eni VOJ nyoro na ng'iyo gima ne otimre South Africa, Julius Malemba kane timo 10 years anniversary mar EFF. Ting'eni nitiere wer mane giwero liberation song, shoot the boer. Yes. Ma wacho ni mano dino timre Kenya ka. Sani di koro wawuoyo mopogre. Koro kiwinjo ka josiko ni ang'o momiyo South Africa ji ng'anyo, to ji ng'anyo maonge gima timore. Tido gi penjrie ni police ma South Africa dipim go bila ma Kenya ka. Nyakora Mgajwang' mane chal mar weche karo koda misa moyedhi manotimne jo Kenya mane jowito ngimagi kaka Ramogi FM gi Ramogi TV poro medo golo ote kwa makuyo ne anyuola wede kod osiepe kendo kwa chang mapiyo ne jogo te manoyudo hinyruok karo koda midhiero maket kod mano. Mopogore kod mano Nyakora Mgajwang', weche mag ng'anyo gi weche mag sundo sirikal chal ka gima ochako nyuolo wach moro machielo kendo. Wach mar fake kata dwaro fake kin jatend Azimio Raila Odinga kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Tinde ne Nyakora Mgajwang', tim mar Kenya Kwanza kod Azimio yande oyango kokalo kuom mido mane giorne ute mag fwambo ni nyocha nitie bura mane ochoki kod mane jatend piny Nigeria Olusegun Obasanjo e kin jatend Azimio Raila Odinga kod jatend piny Kenya, bura mane obedo e gwenge ma kadhodh nam chumbi. En ang'o mane iye? En ang'o manie mesa ma ji dhi twakie? Jei Bonyo kwethariogi kaka wasewacho motelo kacha ne opogore paro e agenda monego bedni ilose. En wawijo piny koso omak jomoko kamarach koso en ang'o? VOJ, ing'eni e chenro wane wasiko wamiyo jo Azimio advice manono ma free of charge. Dali samoro ogikawa ma serious. Wasega wacho ka ni Azimio nyaka bed gi strategy. Nyaka gibed gi strategy. Nikech king'iyo gik manyo otimore weekend, ting'iyo kit ote manyo pio wanda yogolo mokwongo, to gi kit ote mane Kimani chungu ogolo makoro nye duoko jo Azimio manyaka giwuoko kuma gibigi landi ne onge gima ne giwinjo. Chalo ka gima jo Azimio onge strategy mar deal gi joge. Nikech e strategy VOJ ki deal gi ng'ate siasa to onge chieng' moro madiwach ni koro kaka mawabeteni ng'ani koro wa deal godo with clean hands. Onge. Nyaki anticipate ti preempt gik ma jogi dhi timo ang'owa? Dhi timo. Emomiyo inyalo paro VOJ kanya neno statement mane wandayo golocha takone ni bwana gini bro hinyo jogi. Ni kuodona. Agoni ni gini bro hinyo jogi. To bro hinyo gi nikech gini gidhi gi generalities. Wawinjore gi jogi nwadhi loso bura mar ji adiwa ji apar. Kama kaka wadhi yiero jogi. Ting'eni ja Kenya to ng'eni nyicho dhi e ndara nikech pek mar ngima. To statement ni no kowache gimoro amora. Nini wabet gi jogi piny to wakone gi ni wadwa wawacha achiel ariyo. Ini wacha ni nwaromo to wawinjore nwadwa loso kama to wakibro tagi ng'ama kama tilingo. To ng'ami deal godo cha ting'eni wiye riek. Oneno marino to koni bas donge magi gik ma jogi osendiko koro wan kwa biro to wakone gini wawinjore ni magi medhi timo ang'o. Kata bede ni nokuwinjoru to gisegole japiny ng'en to koni jogi owacho gik ma jogi dhi timo ang'o wadhi goe mbaka. Ng'acha nokonwa mana ni wan wasewinjore ni wadhi loso. Japiny chako penjore ni to kara ang'o gang'o giri kendo mopando nwa ang'o miyo gima nyocho miyo wawinjo nikech ng'eni kata twak mare gi luongo ni Foreign Correspondents Association jo fwambo mawuok mandiko ne ute fwambo mane pinje maoko. Raila Amolo Odinga nowacho ni gini sani koro ok en about en kata Azimio. Gini iluongo ni anti-government tax protest, ni en ng'anyo makwedo chik mar omenda ma sirikal mar William Ruto notimo ang'owa nokelo. Koro kusewinjoru ni wadwa dhi loso gi jogi to ote mokwongo golo ok mul kata wach ma chuny wachni. Mano mokwongo mta wacho ni manu segoru noma.
uketho kendu nikech gimoro amora mudwa wacho tok mano to japiny wacho ni mano gi paro koleo Papa Jane iluongo ni gikwepo gol. Gikwepo gol nikech chuny wach ka en finance bill momiyo japiny pek mokalo to un ugolo statement to kuwach anything about it. Mane momiyo kani neno koro mar Kimani Chungwa kanyo wuok to wacho boye kacha ni finance bill to ni e doho wawinjore no kwa bigo mbaka gik matimo ang'o Gik manie doho. Koro kata mna koro jo Azimio kanyo wuok nyoro to japiny pod nigi kiawa kodgi ni to dak nye giwacho nwa sama nye wandayo golo otene mokwongo ni wabet gi jogi piny to wawinjore ni twak madhi betie ubro timo 1, 2, 3, 4 joma nitie Kenya Kwanza VOJ joma riek Kabisa. gi joma weche mag tudruok gi weche mag fwambo gi ging'eyo tiyo godo kabisa ging'e jomotiyo gi pach jopiny emomiyo kane gine ombulu to ni kani campaign to ne giwacho gimoro ni wach haslani nikech ne ging'eyo ni ka giloso ni gik mathago chuny japiny ahinya Ng'ani ong'e chandruok kwa. to gibro dhigro kabechia joka je mana ka aboni wiye gima ne timore kacha nikech ing'ene wache manyuolo wache gima ne timore kacha mana kaka senior J wache jo Kenya Kwanza noriwo ne Azimio lut kuone dhoth kinyiewo gweno manyien Victor noneno to idwa ni mondo gweno ni ong'i kiko dhi ka jirani kiko odhi olal tikawo oluth kuon to iriwo ne dhoth koro kokalo okuongo okale kamae okochikre gi malo koro kosekalo to gweno ni ang' noduogo dhiambo gweno ni biro bayo man gima ne Kenya Kwanza temo timo king'iyo gima ne Kenya Kwanza yie godo ne giloso ne Azimio tego ka gisetego gi to gigolo wach mara cost of living pek man gima mane iwuoye nikech king'iyo tino ka Kenya Kwanza ne kelo weche adek kacha gidhi gikelo wach mar pek gima ne giweyo oko weche abich ma ineno ka gikelo gi mapiyo gie VOJ ineno wach mokwongo kae mane giringo giwuoye en wach mara IBC the constitution mara IBC mano ging'eyo ni Azimio dwaro kae to gichak gikelo wach mara implementation of Gender rule mano ting'e ni margi to gidwaro mondo mi gichal gi gima nyisi jopiny ni gidich gi jopiny to mano gima ineno ka William osebet ka wuoye gikelo wach mara entrenchment of CDF ma ing'e ni gima Azimio osebet ka wuoye to CDF nitie kendo tiyo to gitemo mondo mi gitarget wabunge ka gitarget wabunge mondo ginyis wabunge nang'o wadeu nikech ng'eni mane otego mjumbe nigo mar campaign gicha gikelo establishment and then entrenchment of the office of the leadership mae kama mara opposition leader koro jo Kenya Kwanza riwo lut kuon e dhoth gi yo mane mondo giwach ni Azimio dich mana gi positions gimiwinjo ka William gik madhi e igi mondo mi giwach ni donge uneno ne gidwaro mondo pog lemo jogi kodich gidwach japiny jogi nodich ka kipogo lemo mae statement ma Ichungwa osign ineno ogolo kamogik embedment of the office of the prime minister prime cabinet secretary koro pile wasebet ko wacho ni ghost work koro wan gi ghost work koro gidwani mondo ghost work ni koro kete Azimio konygi mondo koro kete ang'o confirm ni mai kete chi nikech kinyo kata mana structure mara Azimio kane poko dhi yiero gimene gilieko thuolo moro mara office moro maket gima Musalia Mudavadi sani koro king'iyo gima ne wuok ka kama koro Kenya Kwanza ne dhi tugo gi jopiny ma Azimio ringo go wang'i gi neno kineno ka gikwedo statement cha king'iyo weche abich gi onge wach mar pek mar ngima to mae mano omiyo ji tho koro miyo Kenya Kwanza nogo kwano to gima ne Kenya Kwanza dwaro ka ne gidwa ne gikal gi Azimio aora nikech ineno ka gima ne miyo ji dhi e ndara gima ne en wach mar pek mar ngima to king'iyo kinde mane Kofi Annan obiro ka ne William Ruto wuoyo gi jakom onyise ni an gi wendo kik ikud wiya we gini okal koro miyo Kenya Kwanza ne dwaro ni mondo rumbi mane ochiekni mar finance bill ni orum tema Azimio bende odhi oneno ni jogi dwa tugo kodwa tugo manje ne gitugo kinde cha to gifwenyo
kodeko. Kare gini nyoro koro nyagi luongo presas aboro maro dichiel. Biyo je anta do pogra gi jowete na matin. Mano be mi. Ana do pogra kodu matin. Kanu winjo jo Azimio kaka nene. Kanu winjo jo Azimio kaka ne wuoyo. Mokwongo ne giwacho ni bura no timre adier. Mani winjo kamunya no wacho ni baba no yie. Bura no nikech en ng'amo oluoro. Kende en ng'ama no neno ni mabura man otima ng'owa monda dhi. Mar ariyo no wacho gimoro ni bura no onge gima ne giwinjore. Kani winjo kaka Munya no wacho. Munya no wacho ni bura no ne giwinjore ni mokwongo gilos komiti mar ji 10. Ma komiti mar ji 10 ni dhi bedo chaired gi Olusegun Obasanjo. Koro kanye monego beni sama gisewinjre ma jogi okelo jogi abich to jogi bokelo jogi abich to giwacho ni terms of reference en ang'o. Ang'o ma koro wawuoyi. Iwinjo ma koro kelowa. Gima ne giwinjre mana ni komiti ni koro dhi bedo extra parliamentary. Manyiso ni koro nitie joma dhi bet iye mok gin wajumbe. To kane giwere kanyo to Ker Ruto nonego dhi owuo gi joge. To Jakom bene di wuoyo gi joge. To nyiso ge ni kane waromo magi gik mane wacho. Madieri ngeso kane neno Jakom gi joge no romo makata picha ne neno kowuotho. Koro bang' mano nonego beni gigolo joint statement. Magi wuodho kadi achiel. Bedo signed gi kocha ka Ker Ruto chungwa. To koni Wandaye. Jogi kano osewere mana kaka Jakom osebet ka wacho ni Ker William Ruto chal ngiri. Wiye wil piyo. Iwuoyo kode kitieko to gima ne lwet makoni owacho, lwet makoni otimo ang'o wacho mopogre. Temo minchi winjo kata kano wuoyo gi international media no wacho ni okanyal romo kode ka onge ng'ama go between. Mabro bedo janeno. Ma wacho ni kane wabet ka to mae gima nwatimo ang'o wawinjore. Tadieri mane mani neno kazi miyo wacho nyoro ni deceit cha mane gi ywak na cha ni neno ka gima ne jo Kenya Kwanza timang'o otimo. Kaje ngeso no ne gineno ka jo kocha chikore to gidhi gitimang'owa gigolo statement gi ka giwacho ni jogi no romo to mae gineni wayiego do ne giwacho ni komiti ma 10 no wayiego to giwacho ni modong wabro nyiso u in due course. Kata kaka nineno framing kineno barua mane ichungo golo gi mane Wandaye ogolo minjo ka wacho ni achiel kuom gik mane dwadigi go ne en wach mar nekni. Barua mane wacho ni gi commit jointly to violence, death and destruction. Ni neno ka jo Azimio dogo wacho ni wa commit to upholding the rule of law. Mang'eny kizungu mundiko go ang'owa magu. Koro kama wantiere ka Chenro giro to Azimio mondo own up ni gik manyotimo atrocities gi Azimio bere must be blamed. Koro kane giseng'e ni bura chama ling cha no seng'ere. Koro gidiro Jakome tao. Gikongo gigolo TORs ma jogi nokotimo ang'o okowinjore. Mondo giwache ni ka Jakom gi Ker William Ruto no romo to ne giwinjre agenda bichge. Ni magi gik magitimo nade gi discuss. Koro ere kako nyalo decide gik muwuoye kata komiti uongego. Nikech kata komiti margi Otiende Amolo wakili mjumbe na ne gikongo giloso komiti. Koka gibiro giwacho ni koro wan gi TORs wa magi gik matimo ang'o wadhi nono. Koro kanyi ng'eni ne mana gima je bonyo wacho ni Kenya Kwanza riek propaganda gi namba 1. Otieno no te ne Jakom ilwenyo manyara ila wacho gi adira te kendo kwadagi oye kodo okopogre emomiyo ayo ni Otieno no propaganda onge strategy kata kaponi gin strategy to ok gi deploy nikech the moment ming'eyo ni ng'ama deal godo ni ng'ani timbe ne richo ng'ani jamaundu okidil kode ka mtoto misa ni wacho ni ne warado kode ma wayiere dhia oko ti wach ni wan kaka ne bromo ni obet Jakom gi Ruto nyorado Obasanjo ne nitie to giwinjore ni ji 10 ibro losi kamiti margi to wan kaka Azimio
dwachwa pod en achiel ariyo adek ang'wen. Ok iwach ni modong wabro wacho nu bang'e nikech ng'acha riek odwa thuwi gi japiny. Mondo inene mbele japiny ni ng'ama rach. No room for speculation. Exactly. So statement mar Wandai mana kaka napimo ni cha an kana nene takoni Wandai no nego timne William Ruto gi Raila Odinga no romo. E romo no Olusegun Obasanjo ne nitie. Ne giwinjore no Obasanjo bro bedo mediator. To mediator ni obedo gi ji 10 gi yiero kama. To wan kaka Azimio dwachwa e romo no, e bura no bro bedo achiel pek mar ngima. Ariyo kaka bro yier commissioners mag IBC. Adek oyawnwa sava. Ang'wen mane ka japiny bedo kod gadiera ni pod ichung' kar tiendi. To kokiketo gimoro amora e wi dwachuka to ng'acha to biro gi mare. Mawacho ni kacha nye ji obet piny ma ji owinjore gigi. Kendo joka nokwongo golo margi. Azimio mano gi kawo advantage ni kuma jogi ok owachi gima gidhi wa discuss ni. Koro we wadegi. Basi ingeni mar ariyo kani ineno kendo kaka ne gigole ingeni nitie gimoro mane ni malo kama chal signature moro mane giwacho ni mane signature mar Wandai manyiso ni kani kia signature mar Wandai tiye na diri ni ma signature mar Wandai to machielo ni en mar Kimani. To mar ariyo gima be jopiny onego ng'e ni kata bura mane William Ruto nowacho no yie bet gi jakomno ok ni nodwaro. En jo international community ema koro kete ka monyise ni nyaka iluonge mondo itim ang'o iwuo nikech kata nyocha nyiche ji penjo ni neno gima notimre kuni ja mogolo statement maling mowacho ni mano averting the will of the people okwayie godo. Democratically elected president ok ja military nyalo donje mondo gole loch. Mowacho ni an kaka Kenya ayie monda donji monda kel kwe. Koro yini dwa kelo kwe to dala ni to wang. Emanyoche neno kata jo Sudan nyonyise niya ini sikonwa ka ni dwa biro loso kwe ka to dala ni to jinindo kech. Kuongidhi mijo gi chiemo imigi kwe basti duogi timang'owa ikonyo nikech ing'eni kata pinje ma oko go gimomiyo ka kwentiere Kenya to gimbe gimon nikech wachoga ni Kenya e beacon of hope to kendo Kenya e hub mar entry mar sub-Saharan Africa gi kuondegi. Koro ng'ata madwa biro Africa donjo ga gang'owa gi Kenya for peace and security mar region. Koro ka Kenya ka ema ji gore gimoro ang'o maratimre emomineno kata jok mabe kuondegi nigi shida iyudo ka sani nyiero jo Kenya nikech giwacho ni jo Kenya ma pile gin ga big brother koro sani gin dalagi ema goruok ni. Erokamano wabdhi winjo weche manyien e lak saa 3 mar okinyi ma kawuono kokalo kuom Ramogi FM nyakol mgajuan ka waduogo bang' kinde manokende abro kwa Alex Obado kinyalo miya namba 2 mondo jopiny ong'e tie wach ma walose okinyi ma kawuono bang' yweyo ni nyakwa Ramogi ma en kaka wanene kete mana ka. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro makik bai kata matin. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You hear what they talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's enough for you? What's enough for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikila, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Dualo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Iwacho ni mondo chiemo kete mesa nyaka mga jong nitiere chenro moko ma bende chiemo kamano nyaka kadhie lose mondo yien chwako chiemo lose kendo lose e umoro mowinjore ngadho mowinjore. Mae mbaka mabende potedre kanya koro mga jong kokalo kuom SMS mar 2295 kaachiel kod Twitter handle marwa gi Facebook page marwa ote thoth kamokalo. Obado kinyalo miyowa namba 2 kaka na kwayo cha mondo japiny ong'e tie wach ma walose okinyi makawuono. Our priority for discussion is the escalating cost of living, which has only got worse
with the lifting of the conservatory order on the 2023 Finance Act last week. We want to see actions by the regime that will lead to the immediate lowering of cost of living. It is our position that this issue does not require any discussion, but policy or action by the Kenya Kwanza government. That indeed there was a meeting chaired by His Excellency Honorable Obasanjo. And Baba accepted to appear in that meeting because of his respect for His Excellency Honorable Obasanjo. And as we have pointed out very clearly in our statement, that meeting did not conclude on any issues. It was a meeting to agree on when to hold talks and how to hold the talks. So there were no issues canvassed there and agreed. Mana kamano nyakora mgajwang mane chal mar weche mano minister machon mano chune chenro mag pur ma tinende ene jatend party mar PNU Migosi Peter Munya kaloso kanyo elo telo kada kweth mar Azimio la Umoja bang romo mano bedo Mombasa mano chwe kom kod mane jatend piny Nigeria Obasanjo. Jomadongo mane chunyi wach manitiere ntie mamoko matimore tok pasia mang'eny mokalo. To weje mane ma wacho ni ma e gima onego wachi chieng' ngeso gokinyi. Tok bura timore gotieno. Azimio luonga ji gokinyi to giwacho ni ne watimo kama nikech jogi nyagi wuoth go e ler. Koki wuotho godgi e ler to gibiro nywandi e mudho. Nikech karegi nyano kada ka weno gine osechako bayo. Nikech gitene gikegi madene mbele. Nikech 2018 jomoko no we mudho. To weche no do bedo mang'eny mo wachi mulieki motima. Emomiyo masani ni owuoth e ler. To wuotho ler no dwani nikech 2018 berbere Uhuru Kenyatta e wacho gani en ng'atu ma berbere. To jok masani gi aleng maung jogi akia onjeng paka town bas onjeng paka town mane mapani di describe gi maber. So nyaki bed kod gi very careful nikech koki wacha gima nyotimore mondo kori ket gi defense mar gi gine makoro giduog gi respond to gibro kwalo ni ng'wech to gik mambui gi mabende waero share me forward as receive that bende ging'eyo gibro kwalo ni ng'wech masama in gino chopo ni bende penjo ne to mabe an adiera mabe gima na wacho. So en ni kitiego kod gibura miwuok e dhot ni to in iwacho yes ne koro otamre noko bitimo nikech iwacho ne jopiny lakini into gi chunyi iwacho adiera mari kar bedo civil nikech ing'eni gima nye wanda giritemo gitemo bedo wangwana. To jogi to jopap. Jopap. Pap onge ni kora. Pap ema jela moyacho ni inyalo luorori diriyo gi nyawadu moduogo penje ni to toto karawiru arwenyi. So pap kae ema jogi ohero. Jo Azimio ogolo ngwana giket kando. Giwe bedo gentlemen. Nigidwa deal gi jogi in a very civil man. Gibro bedo mna gentlemen ka koro se yiere terms of reference. Magi koni magi ma wawinjore. Ma statement wuok jointly mo wachini kama wawuok e bura sani to wawinjore kama. To kapodi ing'eno konego bed kata ni joint statement onego gibed gi chung kanyo onego bed ni gintiere kanyo ma wambe jofwambo wapenjo ge ni to nuwinjoru mok ni ng'ato oro nwa gimoro midhiro ng'ato oro mare to moro ting'eni ya bedo Raila be en gima tek okoyot nikech ing'eni sani winjruok ni ing'eni ji adi ma careers gi dhi rumo ka jogi wuoyo bende ng'eny achiel kuom gik mane wadhi no ng'eyo ni kapono timore kako dine nikech nitiere ng'at mane ji kia kabisa to kodhi mondiko mo yanyo jakom to chieng'no ji chako luwe ni to mang'a manade to no wachang'o koro nitiere ji mang'eny to okodhi mabor 2018 handshake ji adi mane careers gi otho
ji adi masani loso pesa sirikal giwacho kaka gidwa dhi rodho Raila campaign e ground madhi nyiso gini kawuono ka wadhi e ground ji adi masani luwo nyaka ker William Ruto kamora mora magintiere ma access margi en nigoyo jakom. Koro mae be magimineno kaji kata kochecha in fact kanyo wach mar romoni obiro onge joma ne gini rachnegi kabisa malojo Mount Kenya. Mano siko ka gocho pile magi kendo ne gipenjo ni uwacha adieri koso riambo. Nyoyudo ka rigi pon nyen Dubai. Ne yo. Koro nitie moko mane penjo ni gini en adieri koso ke en adieri. Koro miyo nitiere jok ma bro we kata nindo ma make sure ni joge kotimango okorome paro. Ma bro make sure ni tungni manitiere Kenya ka pod tungni ni nyalo bedo nikech kanye magin bede nitiere kaka gichieme. Ka joge uwinjore in sama joge uwinjore magimora amora dhi mbele ang ni chiem kanye. Erokamano Fred ochoni nyakwa bed kod mediator mawuok oko mar piny Kenya kaka osebedo ka nitiere 2007 National Accord and Reconciliation Act no los mana gi jaoko ema nokonyo koro ka piny Kenya ne wan ochuno nekech kama wantiere king'iyo kweth ariyo gi to iluongo ni trust deficit gerruok onge ng'at ka ng'ato chich gi ng'ato ineno ka ng'at ma samoro onge gi geno gi min plode ineno kuom ranyisi kinde duto ka min plot onge tiwinjo ka en gi kibaji chunye ok yue koro gima ne ka en ni king'iyo kata mana kaka 2027 ne Kofi Annan ne otayo winjruok mane obetie ne ntiende ne onge ok en gimo chakore mana gi sani ne idwaro ng'at ma iwacho ni neutral. Koro waseng'iyo kama Kenya ka onge ng'at ma ijo ka mana kidwa ng'e gima miyo gini timore kane jogi otemo mana romo Mombasa kende to bang' dakika matin ng'ato sewuok gi statement ne koni gi tieni ng'at ka ng'ato chich gi wadgi koro chich mantiere mang'eny ni ema miyo gini ogik kama ntiere ni omiyo ing'iyo kata mana IBC ncha nineno ka jakom wacho kata jo azimio wacho nyaka wabed gi foreign independent auditors mabiro audit kata mabiro kolo mbui mara IBC cha tiende ni institutions ma wan godo ma Kenya ka siasa osedonje nikech chutho commission mano onego bed ni tayo winjruok machalo kama no onego bed NCIC mane momiyo commissioners ka imiyo omenda kendo gichamo no onego bed jodolo mapacho ka to ing'iyo ka jodolo mapacho kae wasebedo gi jonabi mag ODM gi jonabi mag UDA makendo gichung' adhara odiochieng' kinjo ka ng'ato nyalo chung' kendo yienyo chiwo ayany e pulpit kata mana e chuny kilesia kowacho ni en Nyasaye owachone ni mae gima timore koro omiyo waonge gi jok manyalo chunye diere mae mano omiyo inchane paruk ne ntiere no nego bed ni Ramaphosa Cyril mamano en ker ma South Africa no nego bika to ni winjo ka wachore ni jo Kenya kwanza neno ni bete no siep jakoma ahinya kae to kendo wach mama Suluhu mabende jirani wa Tanzania ka no nego bed ni biro koro ok en gimo chakore sani kende Victor tadwa wacho gimoro achiel kamedo gimano gima ne timore Mombasa cha Victor chalo gi gima ogwang' ng'ado ne gweno rieko nine gweno kibayo to kik idhi dho aora ahinya kendo ichal gi miluwo ka gi okoni kik ilu yo makoni ni yo makono no ok ber thuol nitie lolwe yo komantiere ni koni maber to gweno kawo rieko no koro mae gima ne nitie wasewacho ne jo azimio kae pile ni kichiemo gi jachiene mudho to nyaka ibed go jiko mabor nyaka ibed go jiko mabor kichiemo gi jachiene mudho e yo makare nimar gima ne neno timore ni Victor trust deficit onge winjruok malong'o kata geno mantiere e kind joge to mae ema miyo koro gik kama ineno kata mana pinje maoko machalo kaka Sudan mabende nyocha ni neno ka Kenya dwa bedo mondo bed mediator e kindgi penjore ni to ka koro idhi mondo mi jadolo ng'adni rieko mano padri mamari ong'adni rieko mabende wasego mbaka no kae tiyudo ka padri mondo ich gi minode jorodhore ma ok nyonda kikono en
morodhore gi min ode mok nuang kaka ikonye to ka kama no negi no itieko mana gi wi ni wach ni hawa kare mara ber kare mara jaok mai momiyo jo Ethiopia bende koro penjore ni kaka chalo kama emomiyo koro waonge gi moral authority mar wuoyo kuom gima timore ni waonge gi moral authority mar wuoyo kuom gima timore Sudan. Wan unyalo mana wuoyo kuom joma chalo Somalia gi mage jok ma wan ge e liga achiel. Ang'o momiyo wawacho kama tiende ni interest mar dhano mana kaka iwinjo Nyarawilo osewache. Kapo nono William oromo gi jakom kawuono ma giwinjore maber to registration mar UDA kaluwo dhi chung. Tiende nitiere joma chiemo kode kata SG tich ne dhi rum. Nitiere joma karia margi nitiere ka kuom kaka ginyalo yanyo William Ruto mane magichiemo godo. Nitiere joma ni Azimio ka winja mane momiyo gine Azimio ka ok ginyal dwaro ni mondo gimoro amora otimre. King'eyo kuom ranyisi ng'ato kaka Jeremiah Kione gi Martha Karua gini mano otemo kabisa. Tibiro ng'iyo ni kata mano station kuonde mane gi ya UDA no yombe. To gin bende girama gin ka. Gin be girama ma gidwa ni ging'e gima dhi mbele ka. Jo kichaki dok Kenya Kwanza ka bende jok machalo Rigiji gi jok mamoko ka. Bende ng'iyo ni karia gi dhi rumo. Emomiyo gidino ma giketo gini matek. To kibiro e wach mar communication mano omiyo jogi odwa hinyo jo Azimio ka ok gipedho e lela. Aparo ni ng'at mano kama yomyom no odwa wuokie en team mar Olusegun Obasanjo. King'i achiel kuom gima nomiyo Kofi Annan no succeed en ni ne giketo structure ni ka wawinjore to ng'at madhi wuoyo e wach ni en ng'at adi ok oyiene ng'ata mondo mi odhi wuogi. Kae kwa bet kawuono kaka wanene ka to gima waloso wacho ni kwa wuok wadhi piny kacha to senior J ema dhi somo statement. Koro nyaka gilei structure samoro amora ming'e ni iromo gi ng'at mok yie gima dhi e doge muwinjre ni kowuok ka to NVOJ ema dhi somo statement kuom sani ok oyiene ng'ata mondo bedo achiel kuom rules mande. To ka pok wuok e bedroom ni nyaka bed kuom rules ni to ere kaka iwuoyo ere ng'ama dhi loso e magima kata inyiso gi ni kuom sani kik ng'ata losi. To William Dinyocha ne nyisi Kimani Chungwa gi ni kikuloso e wi wach ni kuom sani. Jakom bende nyiswa Ndai ni kikuloso e wi wach ni kuom sani onge ng'ama ne dhi lose. To koyiene ng'ata mondo dhi olosi tiwinjo ka gima wache e bedroom pok wuok oko to ng'ato seidho witado goyo oporo. Samo go oporo e gima wache bedroom kocha e kechiena kocha nyisi ni nitiere chich ma ng'ato ka ng'ato dwa ni mondo mi onyis ang'owa mondo mi onyis ni dogineno ka gibiro kendo ne waloso to gik mane walose ok gin gini. Koro gima ni ka maduong' moloyo momiyo wasomo bende Azimio aparo ni koro nego bende gichak miyo gimoro matin ma iwacho ga ne gimiyo to nikech momiyo wamiyo gi paro manono. Politics nitiere gimiluongo ni propaganda. Propaganda ni emomiyo ineno ka Jubilee ka ne ng'iyo 2013 ne gibiro gi gimoro ma gi kambi mane iluongo ni Cambridge Analytica mano ochwado propaganda ma ne gikawo Azimio ne gikawo code sechego gi paint ka jachien maka ni dhi mbui tido ka jachien ogoro nyaka lake ne gi succeed. Propaganda is part of politics. It's a very strong political tool. Ema duke wach mi winja wacho ni kichiemo gi jachien e mudo to jiko ni nyaka bed mabor. Erokamano aparo ni mana etie dho Fred wacho mar ni ang'o momiyo pile wamanyoga jooko mondo konywa. En rangisi ni systems meko fail koso nang'o. Ing'e ni wasebet kwa wacho ni kata gi chik montiere gode ni wacho ni chik mar Kenya is the most progressive. To chapter 15 nigi institutions apar, commissions gi independent offices. To institutions gote wasebet kwa wacho kayunjo kwa wacho NCIC, wasewacho IPOA, wasewacho IBC. Koro yudo ka institutions gi nitiere to gintie on paper. Koduogo koro independence miwacho ni independence cha to nitiere kako ken independent. Kwanza ng'ato ng'iyo ni ng'ama noketa kacha serikal mane manitiere nikech adieri ka institutions ne independent kako wacho no sani ok dewo bed ni wawacho ni obila timo gima gitimo. Sani korerwa wuo nikech adieri gima ni e Kenya ka sani iluongo ni political issue
oken legal, oken gimidhi katiba tiwacho ni katiba, en gima goodwill mar politician. To goodwill nyaka bed ni Ker William Ruto oyie mawacho ni tuo ma wantiere go en political. Jakombe nyaka yie ni tuo ma wantiere go en political. Koro ka en political ka, wadhi konyre nade? Kata Uhuru Kenyatta gi jakom kano mako lwedo 2018. Dong ne ging'e ni chik nitie 2010 constitution ne nitie to dong ne gidhi giromo dong nokelo kwema for the first time elections ma Kenya 2022 ji nokogore nikech ne ging'iyo Kenya maging'iyo ni Kenya nyaka wane ni watero Kenya kanye. Sani gima timre ni joma wantiere godo gin short lived. Ng'ata ng'ana bantiere godo wacho ni tabro yake marom nade dakika mantiere godo ni. Manyiso ni onge ng'amo keto Kenya mbele, ng'ato ka ng'ato keto iye mokwongo. Siasa mwagoyo sani en tumbokrat. Nyaka koro wawinjre ni wabed selfish mondo wach ni Kenya ni en Kenya mar nyithindwa. Ka wabro bet kwase aesin ni nyithindwa watimo ng'o wawenegi ang'o. Sani nyaka sani Kenya Kwanza pok oyie ni oluse gonie Kenya ka. Be pok giyie ni ntiere bura mane giromo kata mane William Ruto yie ni ne giromo no ko wacho wach olusego. Manyiso ni Azimio manotimo ang'o emano wache. Mar ariyo kisenene mbui wasebet kwa wacho ni jo Kenya Kwanza ok dwar sitting president. Nikech William Ruto nyaka ncho donje loch otemo bedo pan-africanist. Odwa bedo Gaddafi. Odwa bedo leaders mane otimo ang'o mano lead Africa. Ene duond Africa. Duond Africa. Koro ka en duond Africa, ang'no yie ni president machielo mani office biro nyise kako tayo piny mare. President mose retire. Oko yie. Emomiyo ne giwacho ni afadhali okelne gi ng'amo se retire nikech mano kata kogine to onge star mobro wacho. Pod ene mobro bedo ang'owa ko wuoye weche mag Africa. Koro kae miyudo ka wantiere gi ntiere ambition mar individual to nitiere the political goodwill. Koro kanyo mineno chako duoko mana kama ne wantiere 207 ndalo mar Kofi Annan mabe ne ntiere hardline positions makibaki ne ntiere kanyo Raila ntiere kanyo lakini joma nie bathge ger moingo gin magibet gitimo ang'o giwuoyo nikech mana kaka iwacho no de bed ni jo Kenya Kwanza yie ni Obasanjo ntie to jogi boyie to ne bedo ni koro ene motayo wachni makata bura mane giromo no ene madino biro to wacho ni wan ne wadhi waromo emergency but wa lay out strategy kaka wadhi dhi mbele to mano podonge kata eno wuon poko timo ang'o owuoyo manyiso ni pok joge timo ang'o orwake. JB chien kacha ang'e ni usetumo wach mar ni gini samoro nyalo weyo jomoko lekgi mar siasa nim ka iem nono. Ji ariyo gisebedo ka wacho ni wach mar handshake onge. Tarik 13 nowacho e twak mare mokwongo. Tarik 17 dwe mar 8 bang' ka Chebukati miye certificate mayango ka ojaloch nowacho ni handshake onge. En gima gisewacho dinuoya. Kigo Tarubin en ang'o ma gini dhi nyuolo? Erokamano VJ kendo peja mna kuma dwa na losia. Igeni kapo ni William Ruto gi Raila Odinga uwinjre ni gidwa loso serikal mabro nywando jo Azimio to gi jo Kenya Kwanza to mano to jo Kenya mang'eny bro balo kodgi nikech wasewacho ni sama igol lweny mar siasa to nyaka ikwong ing'e ni to ng'ami piem go de siasa ne ang'o giri maengo madimie nyao makudo ke piem kendo tiyombe mayot. Adira makende VOJ en ni gimomiyo kura dibed nodhi kakodhi en nikech weche mag handshake. An kaka nene adira mara bed ni handshake no ne onge to Raila Amolo Odinga dodhi e kura ko onge gi baden mar gik maricho man Uhuru Kenyatta timo. Noting'o msigo mok mare. Noting'o msigo mok mare. Waseneno nyaka ne Kenya Kwanza kautelo poko chopo kata higa chiel. To nitie gigo mang'eny ma jo Kenya osechako ywak. Ka jo Azimio riek to ka chuny gi nitiere Kenya ka gimokwongo magikitim makata bende giwache to giyie ni onge kaka gibro donje serikal ni. Nikech bro dwoko gi kuma koro wantiene e higni mabiro. Mar ariyo William Ruto bende osewacho maber ni en serikal ni okodwa nang'o okodwa
ni obedie gi jomoko noyiere nomiye mandate udwa tiyo to gimo wacho ga maber mabenda yiega kode en ni sirikal mora mora dwaro an effective opposition emomiyo Azimio nyaka bedie man opposition eka ja Kenya bro konyore nikech kaka koro ja Kenya go koke wach mar pek mar ngimani abed ni opposition okotegno di koro ja Kenya ni kende di koro kumwaktere ywakwa onge emomiyo nyaka gibed mane opposition nikech koro doho no selando ni William Ruto gi Kenya Kwanza gi UDA emanoloyo magichamo muma koro Azimio nyaka timna matek kaka opposition no gima kwayo en ni sama twak makama idhitimore VOJ to Azimio nyaka bed gi end game nyaka ging'e ni odiochieng' mokwongo ma ji 10 wagi obet piny ging'e ni end game gi en ang'o gang'o ma gidwaro nikech kiseng'e end game ni tiko ni pek mar ngima en achiel kendo gima most important mudhi wacho ka tiko ni one in a matter of 15 days wadwa ni wach Finance Act ma 2023 ni wawinjore no bed repealed koko bedo repealed to twak ne kwati mang'o wadhi maber nikech jogi bro biro to wacho ka ni wan gi 90 day period VOJ kapo ni kia wawachni higa ni wadong gi ndalo 153 to rumo to kigole ndalo 90 tidong gi ndalo karibu 60 dweche 2 to onge kaka ja Kenya dwa dak gi Finance Act marachni momedo suru karibu gimoro amora mahinyo ja Kenya mamiyo nwengo mar ng'ata matiyo matek dhi dok piny moloyo nyaka dweche 3 so nyaka gibed gi end game nikech ng'eni penjo mang'eny ji biro penjore ne po nono ni Kenya Kwanza ochopo gik ma Azimio pedhoge Azimio dhi bedo gi mane mar go siasa emomiyo nyaka gibed gi end game mondo ging'e ni one opposition to bedo ni wadhi e twak okong'iso ni tijwa mar opposition ma gik maricho ma pod serikal timogi wawe piny Victor ing'eni wach mar opposition en to oversight sirikal ok ni bet gi sirikal omiyo mana kaka nche gisewacho gik gi ang'wen manche gisiko ka giwacho ni cost of living wach mar yawo sava to Mathakaro osebet ka wacho pile ni yawo sava ok omiyo wacho ni wadwa kawo loch wadwa ni jo Kenya ne gima notimre maka koro chieng' moro ka wadhi e kura ma 2027 to ji oluore ka kura ne ler to bed maler ka kura no chido tang'o manomiyo timang'o obet mochido machielo gisebet ka giwacho inclusivity mar sirikal to ipenjre ni koro an kama nonyuola miyo koro kanyati e sirikal nikech ok natimang'o ok nago kura assume ni no kago kura nikech kuma nonyuola koro de bed ni nadhi koro manyiso ni chono ni kago kura to ni kako picha takelo nini awuok kuchocho to natimang'o agoni kura mane ticket na mar company ma jogi ntiere godo machielo ne giwacho mabe ni ji oluor party discipline ing'eni chik wantiere go 2016 Political Parties Act wan gi 2022 mane gikalo cha ma ban party hopping koro ka in dir jopiny oyieri ka ja ODM ni idhi miparo saadi miyudo ni ok inyal bete ODM ni idhi e chama moro to kura wacho maber niya kisefwenyo jogo wacho ni ok gidhi e chama gine jo ODM but you see gitiyo gi sirikal ing'e gima timre niya king'iyo party maber party the Political Parties Act wacho ni niya the time you start to advance ideologies manyiso ni samo yieri no in iwuon in gi manifesto ni chama nino nigi manifesto ni kantie ka en position ma chama ni okaw onge kaka inyalo wacho ni in position in ok ascribe to idhi machielo manyiso ni advance ideologies mar ng'ama chielo but still ok ni sirikal inyalo tiyo go in many ways to position mar chama ni enang'o nikech ng'eni ng'ato mana bedo MP in employee mar national government dong nitiere jok manie leadership mariembo GK so ni opposition koro en ideologies ni gin ideologies ma align gi chama ni koso gin ma align gi chama ni nikech kanye mathin line nitiere ma josiko kawacho ni an adhi manye sirikal onge rach dhi manye sirikal te position ma chama ni ochung'ne koso mopogre nikech democracy wacho ni you will have your say majority will have their way but still
kama intiere no nitie gimomiyo ni chunge ODM kata ni chunge UDA kata ni chunge Jubilee. Jo piny ma intiere godo cha bo songo kodi. Victor Gowie agombo mondo apogra gi jo wetega gi e paro e yo mamuol. Kabisa. Wan kara kibiro ga go. Mane democracy. Adwa na chom gi ti. Kanya ma wadwaro. Achom nyara wila gi senior James gi ngo. Bede opposition ni onge gimo se konyowa godo. Maya dir makende. Wasebede opposition nyaka na independence chakre. Wan jo generality. Aparo ni ka wawacho wan to wang'eni wan gi dhok mwawacho. Kendo ok wawach dhok mopogore ka. Mae wanyalo wuoyo kuom Azimio kata oganda Luo kuom ranyisi. Nekech king'iyo joma ni opposition kata mana ma champion, king'iyo kata mana maandamano gi kuonde mane gintiere. Adiri mantiere ne ncha ne strategy no odwa mako counties chigni 20, lakini ka koro no gikie ng'iende kama koro no chieke 25 tido ka koro ntie kuma no ochako kodong'i ahinya. Nekech jatenda Kenya jatenda Azimio en Migosi Raila Odinga. Migosi Raila Odinga ntie kuma ae, ntie stronghold mare. Kato doko ni en gi support malach kuonde modong'. Adiri makende Victor man ka gi an kaka nene. Taparo ni opposition ntiere nyadiriyo. Ntiere opposition ma kawaida ma igoyo siasa e parliament to gik moko rumo. Mak mana ni kawang'iyo wach mane dhigi cost of living mano okelo weche mag maandamano ni. To koro ne oken opposition ma kawaida. Ne oken opposition aposa. Ne en opposition ne ntiere gima ni idwaro. Mokwongo nyocha nochakore ni lawo dhiang' man Kalango. Ma Jalango dhi godo. Momiyo ji nyocha ne nigi geno. Makata mana nyaka sani maandamano nitie joma nong'e ni gimigol William Ruto e State House. Signature podi choko. Nitie joma ong'e ni signature ni podi choko ma iwacho no se gik milion 8 gi nukta moke wiye kanyo. Koro ntiere opposition ma kawaida. Ema omiyo achako chenro kawuono gokinyi kawacho na mor gi gima ne doho timo. Mar yie ni mondo wach finance bill cha mondo odhi mbele finance act cha mondo odhi mbele gi kaka nchencha mondo wayo dio jogre gi lak maber. Onge ng'at manochuno ni Jaluo kata oganda moro ema nyaka kedne jok moko kogike weche mag opposition. Kidhi e gwenge moko machalo Embu, Meru, jogo ncha penjo ni podo ginene jo Azimio pod ng'anyo town kuno. Gin gi kia kata mana gimi ng'anyo negi. Sani bech sukari odonjo 510. Kuonde moko ochomo 600. Kuonde moko ochomo 500 gi wiye. Sani nengo ngima ka nitiere pek ni gigo chomo position. Taparo ni ka nitiere jowa manyalo donjo e sirkal ni mondo bendo cham gige sirkal ni. Gimbende gidonja gi cham. Mondo mi odo widi gi jok mamoko go gicham en jok mamoko ma kik giany kata ratiro mar jok mamoko ma onge kono ema kik gidonjre. Nikech aparo ni Victor king'iyo gima dwa bedo ni jomoko ema nyaka chor ne jok mamoko ka ngima pek to ka nengo mogo oduogo piny to oduogo ne ji te. Ne ochuno ni nyaka wawit jok mamoko Kisumu mane obila chielo kaka chielo cha eka nengo mongo mondo oduog piny. Magi gin penjo ma nyaka wapenjre. Nikech sama wawuoyeni wan gi jok mowito nyithindegi. Wan gi jok mane osiptal. No onego bed ni nengo mogo ni kende ema nyalo miyo ng'ato bed e od thieth sani gi risasi 9 kuome. Aparo ni nitiere gimoro monego bed ni biro maduong' maloma. Maloyo nengo mogo ni kende. To kogik ni nengo mogo ni kende to kare wanyalo wacho ni wan be wang'iyogo kama ginyiewe ma wan be wanyiewe. We wago kare opposition mamuol ma kawaida cha ma ji gore gidirore e parliament kombe dirore kaka gidiro no. King'iyo 2027 mondo miobi mok ni nitiere wan oganda moro mokete mstari wa mbele ma gin bendi winjo kombulu to ok nyal mi jakom to ka jakom oling to gipenjo ni jakom tindo linga. Aparo ni na kitwa kaka oganda Luo kaka wabedo socialized kaka oganda. Wan moko go trade machiel ma wan go Jaluo en ng'ama jachir. Mar ariyo Jaluo en ng'ama okwero gi gimudho. Gik moko te odo keto e mesa ma ji te neno. Koro samoro adiri marwa no ema jomoko tiyogo ema jomoko kawo mopogore. Koro oseti kode adiri wano wanyalo no ni bende adiri marwa gi kaka ong'ewa kaka oganda be osekonyowa ka osehinyowa e paw siasa. Koro magi gin gik ma nyaka wa odich. Nikech achiel kuom gik ma bibedo tool
mar campaign ma 2027 en pek mar ngimane. Koro aparo ni mae to tong' ma Azimio ni godo maka ne an ng'at ma somo Azimio paro to da nyiso gini kar pek man gimani to gidhi e mos matin ka dipo ni nitiere gima ginyalo yudo ka jo Kenya nyalo survive nikech ka William otieko wachne to kamoro gidhi bedo gi gima ginyalo gawrego gima ginyalo gawrego bas mano ko magi tong' no tang'o kendo magi dongo emomiyo juma mokalo nja na wacho ni ka dipo ni nitiere yo ma jakom nyalo kawo godo melni motam maber madhi go koro gika mangat ka ngato oting' msalaba bati kapok igo wiye nikech gima koro dhi gika ni aparo e weche mag siasa ok en dwach Azimio mondo pek mar ngima oduog piny nikech koduogo piny to gima chielo ma ginyalo chako itang'o ne japiny ni ineno nengo sukari ni malo ka William Ruto okelo ngima mar nengo mogo moduogo piny siling 100 gimoro amoro oduogo piny to onge gima Azimio nyalo dhi godo ka giwacho ni jogi telo tamo e yo ma ok Fred ing'eni ya higa 4 bur to kiseng'iyo siasa mar Kenya anyalo wacho ni ok aduong' ahinya lakini masebet kang'iyo ng'i kata 2002 ne nak golo Moi ni golo kan 2007 benen golo pie no ne IPPG koro yudo kata 2013 ne nitie ICC ne nitie Mao 2027 be wado 2017 be wacha kwa duogo kendo ni yudo ka koro jogi koro wacho ni mai koro samwa bire big 4 agenda koro kano chopo 2022 bene wan gi BBI gi handshake koro yudo ka kanitiere gimoro makake craft strategy mari minjo ka je bonyo no socho ka ni Azimio nyaka ngi strategy magintiere godo to mane kama William iwacho ni en a shrewd politician ong'iyo maber kamonyam ing'eno wondo mana jo Kenya dynasty gi hasla to no keto gino modonje chuny jo Kenya ni wan kaka hasla ma e savior marwa koro kano osekete to jo Kenya wacho ni to karane jo hasla ne wane mana wan hasla ka magi bene gin mana dynasty mancho dak kodwa e hasla ka koro ibro yudo ka 2027 be bro bet mana manitiere gi agenda moro nikech mar pek mar ngima ni be nitie mana kamoro kama ibro yudo ka be nikech sani ten global ok en Kenya joma dongo bro ng'ugo twagno iwe samo liete no kata samo mete no nyakora mogajwang kata kamano yorewa mag tudruok bende poni thuolo poro nyalo go mbaka nyaka tok saa 4 mano mar kinyi makawuono mopogore kod mano pek mar ngima en midhiero mabende mako oganda jo Kenya podi maendi banka do mar ywagruok kata kod appeal ne wacho ni chik manogol kod do mamalo mane chungo keto e tim Finance Act 2023 cha ni koro goli ma koro ngiso nango ma koro ngiso ni osemana chaka kalore kod do jadolo Paul Mackenzie Kitawaramba osemana chakore kimewaramba kama Kenya Jay Bonyo makuru pawi pod late nani Fred wacho ni wach cost of living ni wainyira inya kamano jogi ogayaga Fred bendinge kaka chapat met Fred okoda Kenya okoda Kenya en wendo moga mar ofuko mar duka ni bendinge kaka met tidwa kuoni mogo no wanyewa siling 300 sukari o chai neno mna kae 500 kila reo lao mna bech simiti dwaro nugo kura mondo miu koro ngere miyo mana yit mabor modwaro koro mbidhi kadwa nyere chako luongu ni anguro kadogi ko chako luongi to nitie jok madwaro ni kendo Fred gine mochako dhi mochako dhi ne to kose duogo omit kendo ji te ngwenye ji onge ngwenye te kako omit ne kaka ji te waro mogo mabe samoro ido ka jok mok dwa dhini kata jok mok dwa wuoye pek neno emido ka samoro nge waro mogo molo kata mana jomoko ero kamano VJ apa ni gima ne do temo wawacho ga ni pile okinyal bedo do nyalo golo ng'eto mar to kata ko kiyiego to nyaki luor ng'eto mar koro jo Kenya bro luoro ng'eto mar do kata bed no kwa yie kode but gima nyaka wawachi en ni gima ne Court of Appeal otimo ne en ni nitie ng'eto mane do matino timo mar wacho ni chik ne
wakete thenge mondi nyaka burani timang'owa winji matieki. Mano kende ema nikoto vapilo timang'owa otimo. Burani inyalo paro ni jang'ad bura maduong' Martha Koome no keto jong'ad buche doho mukadek mondo bed piny mondo winjie burani. Ma an kuma bete pod an gi geno ni ka burani ochakore malong'o to pod ja Kenya bro bedo gi resruok. Nikech adiera makende en ni Finance Act ni okorach duto. Nitie mno kenge moko matimang'owa maricho. Emomiyo aparo ni kanitie jok mayando dhi e dohoge to kendo gidhi e doho ni gin gik ma gidwano gwetho oko gin madhi medo pek mar ngima ne ja Kenya. Mondo koro gik moko karibu 6 makelo kokogi magi kende ema mondo timang'owa oket thenge to modong' omi sirikal nafas mar choko osuru mondo gitimang'owa giti. Nikech gik mang'eny nitiere bende mana mabeyo. To maricho emotimang'owa emarichie kabisa. Emomiyo doho pod nigi nafas mar reso ja Kenya mondo giket ni kata ka en wach mar ni koro ni VAT maniere petrol bech mafutane ni en atamara 16 odwoke mapej mondo ja Kenya oyude fuong'ruok. Weche mag housing levy doho bendo ng'eye ni nitie jo Kenya bende mano osekawo hola kuonde moko mogero udigi. Nitiere moko ma hola go pod gichulo. Nitie moko mang'eny modak e kor gweng' mano gedo kigen. Nitie moko ma bende jonyuol gi ne johawi no wene gi udi. Masami keto gi ni kori dwani gichul pesa no sachi gi ochako ng'adi ni dwa chok godo pesa migedo ne godo udi ni. Tichalo ng'ama timang'owa ng'ama ng'ado gi osuru nyadiriyo. So magi gik maka doho ng'eyo. To doho oyie mondo one pek ma okenge gi bro keto ne ja Kenya ka gini oweni mondo ti kaka en ni. Adira makende kita chaka nuoyo en ni okorach duto. Nitie mna moko mathin maricho to en mna ni gidwa richie mokalo. Emomiyo doho nyaka ng'igie matut mondo resie ja Kenya nani mondo koni oyo nyarawila ni notiyo matek moyudo holane moro monyiewo godo ode. Ang'o mamiyo koro idwa no ng'ade osuru mondo migodo je ibonyo ot to je ibonyo pok otiyo matek. Ni pesa ma VOJ chamo en ni nikech obwongo mare gi rieko mare gi experience mare emomiyo kambi matiye oneno no chule pesa makamano. Emomiyo okinyal keto ni VOJ idwa no ng'adno osuru atamalo mang'eny mohingo joma moko. To VOJ osetiyo osesomo moseketo mijingo ne tije. Emomiyo ng'amondi keticho neno ni ahaja kubuya itiyo matek weya medie mondo chop kama. So kadoho nyalo ng'iyo mago. To kata mar wacho ni NHIF ni ng'ata Kenya ka ni dwe ka dwe nyaka chul siling 1,000 madhi NHIF to doko ni oyo. Nitie ji mang'eny maonge godo. Masa moro NHIF no ichulo negi kod wedegi. Ang'e ni kindwa ka wan gi wedewa mang'eny mwakonegi ni kaw NHIF nikech en 500 to wachulo negi nikech mano miyo gi yot mar timang'o yudo thieth. Okwatime ni nwahero nikech ka koro okele ni koro ng'ato ka ng'ato nyako chul tibro yudo ka ji michulo negi ni ibro kawo kata ni tiyo gi siling 8,000 mari kendo to sachicha bendo osego wiye 1.5 to kendo nikech koro tich bitie kambi mitiyo no bende opuodhio neno ni tiyo matek medio sar osuru bende idwa chaji 35%. Ibro yudo kihinyori matek moloyo. So kadoho nyalo ng'iyo magi maket mago oko to koro mago ema nyaka koro goe mbaka nikech mago ema medo pek mar ngima ne ja Kenya na. Ita second Sadek we aparne senior J gima wiye wil godo ayie kode kaka olero gine kendo maler kabisa lakini wil gi gimoro achiel ni kidhi e nyim judge to idhi gi lwedo maler ka wachwanyore gi VOJ kuom ranyisi to okakunga ka lweta agogo VOJ koka waringo wadhi senior ka ng'ato chwanyi to kikungi go ngum koki wacho ni asego e kokiringi biro mane momiyo law mar equity wacho ni ng'at madhi e nyim judge he who comes for equity nyaka bi
gi clean hands. Do sirikal mar Kenya Kwanza nyocha ne odhi e nyim judge gi lwedo mochido. Nekech king'iyo seche mano ochunggi gi doho mapiny wach finance bill ni, to nineno ka IPRA nja noringo modhi omedo nengo mafuta kendo mana gi chieng' ma William Ruto sign gini ni to tieno sa 6 gisemedo nengo mafuta. Koro nonego bedni kancha gidwaro ratiro e doho adier. To nyocha ne nengo mafuta mane gimedo cha. Ne gikwong giwe mondo mi giwach ni gini odiyowa. To mae momineno kokia mtata ne file nyaka contempt. Ne jo EPRA mo ochalo ochayo doho gi komachielo. To komachielo timo nade? Odwaro ratiche e doho. Kora paro ni mae gima nomiyo doho mapiny ka noneno ni ponono gi yie mondo gima kama odhi mbele to ratich jo Kenya idhi hinyi. Nekech Victor gimachielo michaki ineno gi wai. Doho temo ka gima paro ni ji te machulo ushuru gin mana jok mondiki gi piny owacho to gi jok mondiki gi kembe ji giwegi. Ji mang'eny chulo ushuru pacho ka nekech kata mana sukari minyiewo isechulo ushuru kuom gino. Kiidho matatu isechulo ushuru kuom gino. Koro redi sirikal nyocha nosechako mayo jopiny gini kata ka nyocha pok ne gichwalo dwaro makama e doho. Emomiyo ni winja wacho ni akugik ni koro nyaka odhi obed kamano to kare we gitim kaka gidwaro no. Nikech kana wachako debate ni dweche 3 mokalo ne watemo kaka wanene mwago mbele turbin mbele mwaneno kuma gini dhi goye. To nwawacho ni odhi kale parliament wacho no dhi gikie doho to watemo menyo ratiro, watemo menyo independence mar doho. Watemo ng'iyo to doho ema koro dhi chung' gi jo Kenya kama koro gini ogikie. Koro miyo bedo ni doho ne timo gima chalo kama emomiyo ineno ncha jo Kenya neno ni ponono thungi magionge alternative to koro ne ginyalo wuok e ndara mondo mi gimany ratich gi e ndara. Koro aparo ni doho bende nyaka gi interest mar jopiny nekech kata mana dhiang' bende wasewacho ni kinyiedhe to nyaka imiye mana ng'oa lum maber kendo ikwaye maber ma samoro bende kata thum iketo ne dhiang' bowiye maber eka koro chak inyiedhe nyaka chak bira to ok inyiedh ma nyaka remo gik to pod idwa mana ni nyiedhi gimoro amora wang'ie bo dhiang' manyaka jieke tieko makoro reme mawuok. Erokamano. Roslyn ang'e ni okia mtata gi lange nyose file gi mondo notice of appeal. Ne gise file e doho maduong' Supreme Court. To ing'eni kata ka gigini ing'eni 3 judge bench manche Justice Martha Koome oketo cha manigi Justice Majanja gini cha be poko miyo kata ratiro margi kaka gidhi bet. Nikech apani gimbe ncha pani ne gidwa ng'iyo ni to appeal manche sirikal oketo e Court of Appeal ni dhi nade. Koro aparo ni nitiere mar 3 judge bench no to koro nitiere kendo ma jogi dhi e doho maduong' mar koro Supreme Court. Koro kanye maparo ni wantiere. Ting'eni nyocha kanche jakomo romo gi jo international media. No kama aparo ni jafwamba chiel no penje. Ni to waneno ka gima doho lokore gi sirikal ni. To unu neno kama en gima nyalo gine to naneno ka jakomo wacho ni doho be kata kosebet ka chiwo order no. Momi ni neno ka ne giketo conservatory order no to sirikal odhi gi wang' matek ochako dhi omeda ng'owa mafuta. Koro no wacho no mutata gi jo azimio manie court bro dhi mbele gi wach gi e doho. Jopiny be bro dhi gi margi e pap. Nikech mane language ma sirikal ni winjo. Ko miye break matin to obro dio kabisa. Koro nyakimbi ng'eni kidhi e lweny tiwache ni kuongi ng'iyo strength mar ng'ami dhi gorigo. Ni to ka miye nafasi ni onyadi amatima ng'owa machalo nade. But kata king'iyo mana kaka Jay Bonyo wacho ni taxes ushuru mane giketo gi medo magidwa medo billion makadho 200 no ema inyo jopiny. Ginyalo dong gi Finance Act kaka mane gintiere godo mar Uhuru cha. To be nikech sani ji te inyore. Kata jokom no wacho ni king'iyo the scale onego be ni inject pesa e economy mokwongo then kore kidhi manyo usuru kuom jopiny. Koro in ka japiny te ofuko tuch. Idhi golo pesa ni kanye. Nyocha kanche wan gi ker manoserita Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta no wacho ni gik masani ni e chik mar Finance Act ni onge gima nyien. Kata en manyocha Finance Act ne mogik gigo ne nitiere. To gima jo Kenya onego ng'e ni oken Finance Act marwa. En mar IMF, en mar World Bank. Embe notemo keto gigo ma jopiny otamore.
Kane jopiny otamore tikuongi bet michikiti miwache ni jopiny na otamore, anyalo timang'o. Ok ni koro ka ginyisi ni timo tide ade anyuok nikech koro jogi no wacho makata jo Kenya ywak to in mana ni nikech jogi onyisi timang'o nyaka tim. Koro kama wantiere ni be jo Kenya nego ng'e maber ni chik ni ok marwa. Erokamano Nyakwar Mgajwang' saringo matek ni Nyakwar Mgajwang' chik ni ok en mar Kenya, teko mar IMF kod World Bank. Unyalo paro igni machon kane gibiro gi riekni mamoko mar konyo piny Kenya in quotes mane duogo lokore e kinde mane Moi en nie telo. Nyakwar Mgajwang', ka ok kamano Nyakwar Mgajwang', weche mag keyo ganda luo dhi nyime kod keyo, piny kima dhi nyime kod keyo e kaunti mar Homa Bay, en achiel kuom kauntis ma bende tende kokalo kuom gavana oyango keto pesa maromo milion 10 mibiro tigo e nyiewo kata waro kata rundo bando kokalo kuom jopur mar mondo mi gar jopur mondo mi gius cham e nengo mogonyore ne jo uso mamoko kata jo alama mamoko masani koro honre piny luo waro bando e nengo mogonyore. Ma en nduru ma ji osebedo kago e piny luo. Wawinjane kaka gavana noloso e wach makamano. We have now had a bumper harvest due to the industry of our people, but also some of the interventions that we made as a county government. We have a bumper harvest in maize, in sorghum, and unfortunately, there are many brokers and middlemen who have come to Homa Bay to collect maize from our farmers at throwaway prices. And of course, given the high cost of living and how difficult it is currently, our farmers are selling maize at this price. I'd like to announce that as a county, we have set aside money, which the cabinet has already given approval, 10 million shillings to begin the process of mopping up maize from our farmers for purposes of the Kigoto maize mill, so that we can increase the civic awareness of our people on the importance of retaining their maize. Ang'eni Fred thuru iluongo ni en piny madhako Kabondo. Kabondo piny mamiyo. Erokamano gavana wuoyo. Gavana wuoyo kendo Nyawang'aya ochiwo paro maber. Aparo ni en achiel kuom gik manyocha kancha ne waneno report ni nitiere jok ma wuok e pinje malibamba kata counties malibamba to donje counties mawa makaluo kendo koro ginyiewo oduma gi nengo mapiny ma samoro nyalo biro kelo kech. To kiweyo mae bende nitiere chien kacha gimoro tindo biro ma dhano jako bando manumu. Yudo ka dhano biro gi lori to ijako bando kapok otuo. Ijaka bando to kelo gi Nairobi ku. To bang'e ji chak dok e kech manyocha ji nigo cha. Aparo ni okang' ma Nyawang'aya okawe en okang' maber. Mondo mi gine ni nengo ma samoro inyalo kawo ma gibiro kawo godo oduma gi kuom ji e nengo ma samoro nyalo miyo japur yuto moro. Nikech ing'eyo ni kaka piny tek samoro ng'ato dwaro mondo mi okaw bath odumbe ni ong'i kaka onyalo uso chul godo school fees moro, nyithindo bende sani dhi e universities, ong'i kaka onyalo ginene. Koro ka ginyalo yudo nengo ma samoro iro ni nigi ohala matin maloyo kaka ikaw iwacho ni nengo mar throw away kata iwito oko, nyalo bedo maber. To gima jowa aparo no nego timie maino mathoth ahinya en weche mag kungo. Wang'eyo ne piny tek Victor ma samoro churo ni ng'ato nyaka dumb chambe moro kata ousi, lakini king'iyo kata mana kaluo ma Nyawang'aya wacho no bende nche na temo wuotho kaluo ahinya, wuotho Kabondo karwa kaete nyaka mualo piny kata dhi mana nyaka Kindu. Adiri mantie ni cham ok otimo maber. Chieng' nyocha ne otemo wiyo cham, ki chieng' no biro ka cham ne dwaro cham moyo, omiyo cham ok otimo maber. Koranta paro ni kopogore gi okang' ma county kawo ka ng'ato nigi chambe moro, nikech ok wang'eyo kaka mbele chalo. Kendo ka piny owacho temo wuoyo to ok wang'eyo kaka piny owacho chalo. Ka chuno mana ng'ato ni nyaka us chambe, to kara paro ni koro ber mondo mi use ne county government ma samoro kele omenda ma samoro nyalo loyo mag jok wakawo ma jok mawuok e pinje malibamba biro kawo to gidhi giketo e store magi to kogik to gibiro uso nwa obando ni koro siling 300. Erokamano. Ang'eni gavana an gi penjo mang'eny kuome, abiro manya na mondo lere wachni. Nikech kaka idhi nyiewo idhi war bando ni kuom ji e nengo mane tidhi kane kanye. Nikech ang'eni sirikal mamalo nitie kod gimiluongo ni strategic grain reserve. To mokwacha pong'wa mokwacha. Aparo ni VOJ gima Governor Gladys timono en gima onego beni obedo embraced mobedo replicated counties mag Luo. Nikech ng'enyne iyudo ka ji kadhi harvest
to ng'enygi okia kata kaki I preserve produce margino kata gi kamikane. Koro yudo kadieri yuto maber to koro nikech kamikane onge itimo ang'o iuse ata throwaway price. Mana kaka Fredo wacho ni nyaka school fees ang'o geneno. Koro gimonego watim en ni kaka oduma ne idhi nyiew. Gikuong ginyiswa strategy magiketo layout ni ibro nyiewe pesa di gunia ka en kilo 9 kata prochiko kata nango en pesa di kose nyiewe ibro kete kanye nikech be governor nyalo winjire mo partner kata gi counties moko masamo nyiewe no tidhi use ne angoa e counties moko Homa Bay nyalo bet no yudo bumper harvest to Siaya ongego koro partnership no cross border partnership no ginyalo bedo nade minyiepo inyiew kuom jo Homa Bay ti uso na jo Siaya kata Kisumu kata Migori mondo mi circulation mar pesa bote mangowa obed within the county basi ngeni mano be bro empower jo farmers ngech koro gibro acho ni kara ka pitho to nitiere kaka duoko nani anyalo yudo godo pesa koro bro miyo mano be bro motivate ji koro ka puro tok mana mar chamo nikech ng'enywa ing'eni wan puro ga macham kata wandalo wanyiso ga baba gene ni kiku puro mang'eny puro mana matin mo bro chamo kiku gine ting'eni ka koro county government okaw initiative no to koro imbe ibedo motivated mondo ipidh mang'eny kech ing'e mabe ni at the end of the day produce no kidhi moko go e dala ka nitiere ng'ama bro timo ang'owa ma bro kawe koro ken subsistent koro ing'iye ni kae nitiere returns mabedo godo pur mar ohala je ibonyo ma chal gima en short term measure VOJ onyalo bedo short term to short term no bro konyo kama duong mokwongo we wache ni gima nyawa ng'aya Orlando no berie matek ober nikech ng'eny ji ahinya to jothurwa mana kaka Roslyn owacho wan wapuro mwachamo masama ikeyo maber to gimitimo godo oduma kata kaen oganda kata kaen bel bende tami kore yudo ka ibro siko kisumoji kama lielo wuoke to idi tero oduma watni morango mudong bende itimo ang'owa iuso ei bei mapiny nikech ng'eny ji tinde onge dero koro kumikane gini bende onge emomiyo en gima ber to mana kaka jowadwa wacho apani okang' mar ariyo monego kaw en mar mondo koro oyang ne jopiny ni to gunia achiel county bro nyiew pesa di to ka county osenyiewe tibro kane kanye nikech mana kaka iwacho wach strategic grain reserve apani Homa Bay nigi kuonde ma ni chon niluongo ni Kaseriol Kaseriol nitie National Cereals and Produce Board tiyudo ka e gwengewa makaluo gigi tinde jo ohala ma ji giwegi emoko desha kama bondo wandalo moko ni kane soda akekata podi kane soda to magi e facility ma serikal mar county nyalo partner gi NCPB mondo oduma monyiew oganda monyiew to gi bel ikano kanyo wanyalo paro ni Homa Bay no chako kamirege oduma kigoto ma nyalo bero step maberie mokalo mar mondo kigoto koro oyudie ni gin gi raw materials ma gin gisiko gitimo ang'owa girega mogo to maberie mokalo ma bende counties waduto nyaka tim nikech agriculture en gino ma devolve en ni nyaka ging'iye ni to ang'o ma ginyalo timo mondo jok mapuro kik us cham aoyaye nikech gimomiyo giuse en gik mokariyo mokwongo gionge kar keno mar ariyo dwaro mar pesa ng'eny ade bedie ka sirikandewa mag county otimo gimoro miluongo ni warehouse receipting system ma in japur kisepuro tikawo oduma nini tidhi kete e dech sirikal ma county timiyi receipt makoni VOJ nokelo oduma ka gorogora 10 VOJ nokelo oduma ka gunia 80 to samomi gino en ni county nyalo loko kode ohala odumbino tichuli nikech gino bro miyo joma mang'eny donje pur maging'e ni ma ohala nitie chichwa nitie kama ka wapuro maber to watimo ang'o watera kanyo to watimo to ayudo pesa wa gino dhi bedo turning point
nikech ka Homa Bay otime maber ma jo Homa Bay oneno berne tadwa wacho ni pur mabiro ji mang'eny bro donje pur bando, bro donje pur oganda, to bro donje pur bel. Puothe ok nen ma ok pur. Puothe ok nen ma ok pur nikech giseneno ber pur to county government mane gigone gi kura ma agriculture en function ne bende koro kawo ting' mar manyo ne gi chiro. Bro bedo maber yamowa. Anda kwamna ni e juma mwachako ni oland ne jo Homa Bay. Nito oduma gunia ibro nyiew pesa di to ganda pesa di to bel pesa. Kikwa bede mna ni dwa nyiewe na oduma kende. Gigo tete ma serikal mar county nyalo kawo to kano maber tibro yudo chiro mbele ka gikaw mondo japiny oyudie ber mar pur. En paro ma governors mamoko machalo Kisumu, Siaya gi Migori onego som. Okro nego gisu mano paro ma ng'ata mane ni office mong'e ni agriculture devolve no nego bede ne nego. Ka strategy ne onge mano to kara gimidwa timo nikech thurwa ang'oma cash crop mane ma wan waonge rabuond waru ka jonyandaro. Cotton no dhi kure. Pamba nitie biti cotton apar ni time Homa Bay sani. Biro manyie to gitime. So agriculture ni ema bro loko counties wa nikech gik modong gi ok wanyatimo. Industries upodo kwa niore mwanyalo rwako investors mabitim manufacturing. Koro agriculture ni kwa nyalo turn around. Nikech inyalo paro ni counties miyoga ji kodhi yes. To counties miyo ji fertilizer bei mogore piny. Wan Siaya wanitiere tingni mapuro mag county. Ber mar puro en ni ka tinga mar county opuro ni to nyaki ke maber. So county obedie gi mor gi pride moro ni wapuro ne ji, wamiyo gi kodhi, wamiyo gi fertilizer gi keyo maber. Wamanye ne gi chiro. Erokamano wach mangima ukolo nyakoro gojo. Betinde wan gi agricultural extension officer as a county zadie. Nitie to giromo to gitin. Mane challenge manitie. Nikech kon nyalo jiwo weche mag production to nyalo bedo gima ber mokalo. Nyakoro mgajwang mane mwaneno ka okelo e giko mar chenro mar ka waneno kinyi makono. Fred wach mari mogik minyalo weyo godo jopiny. Victor, kinde duto iseyowa wajoluo ni okwariure, okwero riwruok kibiro Nairobi ka tiwacho ni tang'o momiyo joluo ok riwru kidhi dala yudo ka weche mang'eny bedo. Tadwa wacho ni ntiere le miluongo ni buffalo, gidho miluongo jowi. Achiel kuom gik mamiyo sibuor mako jowi en ni okungo gole ei kweth mar jope mamoko. To iche ka koro chomo kode pap kama tin. Ich lit e okang' mokwongo mar bedo jajuok. Ka ng'ato dwa bedo jajuok to okang' mokwongo, step mokwongo en no bedo ng'ama iye lit. Kaeto ich lit mayo ng'ato ok kata mana mor mar oganda kama intiere to mae nyaka mor ne owuon. Erokamano. Timia paro Professor Kalua Mr. Green no wacho dok moro ni ina. Ichlit, nyiego, achai. Mage mahinyo jaduo. Erokamano dong to kura to wago dichi karobwa kaka oganda. Roslyn. Amba kawe manetie kar Fred kanyo. Aneno katinde wawacho ni wan gi gimilongo ni Nyanza professional. Ting'e ni kata serikal kae kata kiwache ni jowa ok yud positions. Kiyudo jok manie technical positions e serikal gin joluo. Ang'o momiyo ok wariwre mondo expertise momiyo serikal maduong'no be watere counties wa. Nikech ok ochuno ni nyaka ibede position maduong' e serikal e kikel dongruok e Nyanza region. Koro na wuoyo kawuono ne Nyanza professionals kama gintiere. Ni to wan wanyalo loko karwa nade mondo walok perception ni wan mana jo demonstrations gi ketho gik moko. Ang'o maendeleo mane mwanya kelo mbele. Na wuoyo gi jo professionals moko ne ging'isa ni luoro ma samoro gen go ka gibiro kaluo. Joma nie kombe political seats gi. Ka gibiro gitimo initiatives mag loko ganda. Giparo mane jogi dhi chung korgi e yiero mabiro. Taparo ni mane momiyo kata politicians go bonego bede iye kanyo. Nikech gimbe gin professionals in their own right. Koro ang'o minyalo kelo mwanyalo loko godo dongruok marwa. To katieko to pile en pidho yien. Ineno kasani nineno kwa timo stories mag logging kanche serikal owacho ni koro ji nyalo log. Anaparo ni dala kuchocho. Wane ni to wanyalo pidho yien nade. Obed ni pile kichio tipenjori ni to be apidha chiel katari to koka pidho to ng'ama be anyalo jiwo mondo timang'o opidh yien. Erokamano JB. Udhi pidho yien kanye kendo. Tarik 12 wan koa East Africa. Bas.
kama bende wabro pedho yiende 40,000 kose 4,000. Mano tari kapara kariana wangi ale di poko ino kandala. Kachima dari. Okongo ra umuroni komonde kwa de bondo. Ero kamano. VOJ gima jowetewa giwacho mar riwruok mar oganda ber. To anto adwa ng'iye e yo mopogore. Juma mokalo nyicha wendo county ma Homa Bay. To nayudo ka governor nigi romo mar judito matie county mar Homa Bay. To napuonjora gik mang'eny. Chiel kuom gik ma napuonjora en ni ka in gi jatelo mogeno oganda madwaro maber ne oganda, to jogo motiyo godo bende bro bedo gi siso mar tiyo ne oganda. Jaluo county government kanobiro nogo mbaka kendo na mora ahinya. Tapani counties wa okosebedo ranyisi maber mar loch gwenge. Gima neno katimoro e Homa Bay en kwayona nobedie gino ma counties moko nyalo timo. Governor Gladys Wanga apani nitiere nafas maber mar loko kaka tije mag county tiyo. Naneno koketo jok motiyo godo chief officers, CECs ge, to giwinjore ni wadwa tiyo nade na jopiny. Apani ka counties mamoko bende nyalo kawo mano mondo ging'e ni ng'amo keti office en japiny. Ng'ama idwa tiyo go customer mar county en japiny. Yie imiye japiny service modwaro. To mano nyalo timore ka wi county oriwore kendo chung' achiel kendo ging'eyo ni gimomiyo gini office en tich na japiny. Erokamano. Tarik 25 dwe mar 8 dhi doko higa achiel nyaka governors makaluo ne sidha yanga e office. Wabro keto gi ratil ni to higa achiel en ang'o ma gisetimo to rem ni kanye, to en ang'o ma gichano timo e higni mamoko mabiro nyakoro Mgajwang'. Weche thoth kaendi ng'ato paro na ka ni wach mar keto sufria e wichri kata suguria kaka joluo luonge no. Gi wach mar keyo ni to koro joliba mane biro rundo bando kaluo karom gi ni. Ma osebedo ka wacho ni jomoko ng'iyo mana keto sugria e wigi. Donge en makosa maduong'. Koro wan gi chiemo gibiro ginyiewo e nengo mogonyore. Mano ok wachna, en wach mar jawinjo moro ka mong'isa na monge gi nyakora Mgajwang'. Ka ok kamano, iwacho ni gimoro amora ma gichako ne nyaka bed kod giko mare. Wabro gi video mar jatend migao mochung' weche mag thieth. Manyo wacho ni en sirikal kendo en gi teko kata mar daro OCS Charity Sendo bila moro machielo. Ka ok kamano, an be ariwore gi jowetewa mag jofwambo gi keyo matimo mos ne familia mar Tony Hillary mane en japicha mar achiel kuom oboke ma pacho ka manyowewa otieno bende piny orugodo kawuono. Nyasaye okel chunye kamokwe wan kodu kanyakla. Oriti ma kawuono. Ninatoa amri. County commandant kama yuko hapa na ananisikiza, na kama hako mahali pengine habari mfikie. Waziri amesema kufikia kesho jioni OCS wa Matisi hakuwa ameondoka.